Kendo odira mari nyobedo maber ndi. Akawo thuolo mar go mos ne johera mag Ramogi FM ma kamoro ok nyal winjowa kokalo e rapim mar 95.4 FM ka in e kaunti ma Migori kod alwora mare. Kata kamano pod inyalo make maliw kokalo kuom rapim mar 107.6 FM kata 98.6 FM. Ka in gi Citizen Digital app, Viusasa bende inyalo winjowa e yo maler ahinya. To ka in pacho, samoro in kod TV mari, Ramogi TV muomo gode gaore choponi kamoro amora ma entie, obed e YouTube, Facebook Live kaachiel kod decoder mari ibiro yude maler mokalo. Warwakni machiegni kogwen ma kawuono. Nyinga en Otieno Makajuma. Chenro kaka wanene. Mae chenro kende kaka pile ma bende kolo kendo fuono weche mopogore opogore mamulo ngimani kaka jawinjo marwa kendo janeno marwa. Kawuono ni endi wan kod kirowo mag weche mathoth ma bende biro miyi ng'eyo kaachiel kod miyi puonj kaachiel kod pedho ni e lela weche mantie. Nyinga en Victor Otieno Makajuma. We akaw thuolo mar rwako senior Jay Bonyo, oyawore. Oyawore VOJ. Mokwongo puoch gi pak 3-3 nyodonjo maber ndi. Ok ipenja ni weekend no nyodhi nade? Nang'e nodhi maber ahinya nikech 3-3, 3-0. To kar ok ipenj Fred ni weekend ne nyodhi nade? Ooyo, iwacho ni never joke with a wounded man. Onge. Jandiko moro nowacho kamano. Onge. Donge ne giwacho ni Onana kosea to koro giber. Onyalo goyi jua kali. Onana koro nyosea. Ang'o modong'? In eming'e gigi. Otu kocha emomiyo mesa ni nolosi nikech en mabor kocha. Omiyo otere mabor kucha nikech inyalo po ka lweta obedo mayot. Nikech joma giseriembo to nyalo ka Onana nyotugo maber e club manyien ma nyodhiye. Kendo awinjo ka Cleophas penjo joma ne en go e set kapok wadonjo ka. En ni jotugo ema richo koso kocha ma gini bago koso dobed nang'o? Ah, macha wholesale. Orach aracha chuth club gi joge te. Orach aracha. Orach dhi gi duogo, orach ogalko. Ei, ok nyal kony. Ok nyal kony. Ah. Ing'e ni ndalo moko ne nitie team moro Kenya ka ni Red Berets. Inya paro? Anyalo pare. Mane gin? Mane gin? Mane odhi orumo molal. Nyaka Mafuku Bombers gin. Bas. Mage gin. Koro ng'ato moro nowacho ni Kenya should be disbanded. E kaka team gi. And everybody goes home. Kamaro adu. Kamaro adu. Erokamano. Weekend nyodhi kodi nade? Nyaneno ka in kaluo. Nya an kaluo. Yes. Nya dhi e weche moko e kor gweng' to gi liend wuon osiepna iluongo ni Nicholas Odhiambo lakini e boma ka tiluonge ni Odhingi Kuon Bel. Odhingi Kuon Bel. E Asembo Mahaya. Kamano. Umos ahinya kode. Mano ne wasomo kode gi nyithindgi mamoko Bondo Primary School higni mokalo. Koro wuon gi nyicho nindo japuonj bende koro ne wadhi kowe. Kamano. Erokamano. Kamano. Ageno ni niwuotho maber to otugo gine cha naneno ka machi kitu jo Sakwa yawa. E jodwar. Sakwa bungu. Sakwa bungu. Nyaka iwuoth gi gima iritorigo nikech ikia ni ibiro yudo apuoyo kata ogwang'. Koro miyudo migoyo ka en madicham titing'e idok go dala. Kok en madicham tiweye e bungu kanyo. Sani to KWS gi jo KFS ni kodu ka gi ka. Giwe tugo kodwa. Onge tong'o yien ni paru. Onge gole. Bwana mano gidhi giwach kamano. In iseneno ofis KWS bond. Giwe tugo kodwa. Ndalo mane gionge te mane wadakie maber malich. Sani kata ne oyudi ni ting'o maka ni ridori godo bond idhi uso to nyaka igol license kang'a. Maka yiendi mana ma in ema ne ipidho mitong'o migo godo maka nidwaro kuomi license. Gigo anyway. Okay, wach. Piny en mana piny. Piny en mana piny, piny pod okinyi. Tong'o yien mipago rungu en ketho alwora. No, ing'e ni en to bet ber. An apidho yien koro onego yiena. Opidho. En opidho to ng'olo. Sani To chako jomolo wuotho pidho. ka kwa lwetgi. Giwa nono. Ing'e ni Alot be gichamo yien maloso rungu aina ma en go cha ok en yien macha yiend nyaluo. Macha Ondate nyalo bedo gene. adugo, keyo moro En keyo, ema kelo otugo en bila cha. Koro Erokamano ahinya. Gavana oyawore. Oyawore ahinya VOJ. Ageno ni irumo ber. Arumo maber. Mos ahinya kode. Erokamano. Pod aywago dana. Okay. Omiyo nya aga aga wang'a kocha kaneno kogik adek. Tidok e chenro mar Adok adoka. Mirimbi ng'eny mok inyal medo. Med gariyo. Komedore gi mirima mar ywago dana mama Siprosa Opiyo Muga. Nago wang'a kucho takoni a. Ka in godo ariyo. Aonge weche mang'eny. Aonge weche mang'eny. VOJ. Erokamano. Abro tedo mana gi kidi kanyo nyakwar Press. Nyo tek ahinya kodu chieng' chieng' ngeso. Ngeso. No tek. Nyo tek. Mak mana ni ing'eni nokwongo wago bondwa moro mwagoga pap cha. To gima nodhira ni wang'ni no gonde obedo mang'eny ahinya. Timwa gi ogweno nwagoyo nyambaga gin 19. Mano ok football. Mano mar jodongo. Apenji. Ugo rugby koso netball? Wago ng'ato 19 football. No. Nyambago ringo ka en abiriyo. Koneno kodonjo mar abiriyo to wuok awuoka. Gonde 19 e football. Gonde 19. Ok timre. Record. Dong koro mano Guinness. Nugo one touch. Ber mar jotugo. Ber mar jotugo. Oneno an abolo abich. Erokamano ahinya. Koro aparo ni mano nokonya yuogo wi marwa mar jobulucha. Mak mana ni tugo mit te nikech ing'e ni sani weche be thoth e kor juma ma koyudo kama onyiere dala kucha ing'e ni ji nene ei mabati ma kothal mabati ka gol odonjo. En ga mor. Koro kata ogoyi kata igo ng'ato to en mana kamano. Erokamano. Ga chenro mar kaka wanene dwa chakore achaka gi sani nyakwara Mugajwang' kaka nasewacho weche thoth pod omedo kwayo hawi maber ahinya ne team Kenya e tuke mag World Athletics Championships madhi nyime Tokyo e piny Japan ma bende pod medo ting'o sulwe mar piny Kenya malo. Nyakwara Ramogi, nyocha jotich maromo 382 ochungi e tich e kaunti ma Siaya ka thothgi nyo gitiyo e bad migawo mochung' ne weche mag thieth ka sirikal mar kaunti kokalo kuom jatend board wacho ni gin jotije mag nyawawa. Jotijegi ywago dhogi tieko ni nyocha gioro kwayo, ogwelgi e interview kendo nyocha gitiyo ka gigeno mar yudo osara margi giko dwe. Dweche oselawo 9 to golgi oko. Giywak ni moko kuomgi nogolo asoya e kind siling 350,000 kadhi malo nyakwar Ramogi. En kwan karata mane magore ahinya ne jotich gi board matayo weche mag jotich e kaunti ma Siaya. Winj anena kaka jatend board matayo weche mag ndiko jotich nyocha oloso kaachiel kod bende jotich giwegi manyocha le ma kamano olwar e ng'utgi. Winj anena nyakwar Ramogi. Kapod warito wach ma kamano, senior gi Ken gi governor, wach ni opek, ok en mokwongo ma wawinjo ni wantie kod jotije mag nyawawa. Nokelo bedo nade ni dweche 9 jogi nie system mar sirikal, gitiyo, gin e stations kuonde ma gitiye. Dwe mar 9 tinyisogi ni koro un jotije mag nyawawa. Lady Maureen nower ni Raila okelo county wapako donge. Yes. Akuru marachar. To kore kanyo wendno nolokore. Niloke koro niluonge nang'o? Raila okelo county wachamo kendo wayako. Wayako. Mano e gima timore Siaya. Nikech VOJ ok aparie ni ng'ato nyalo kawo barua kata kobed barua mothedhi kaka naneno ka jatend kweth ma ndiko ji tich kaunti ma Siaya wacho ni barupegi nothedhi. Ok aparie ni ng'ato nyalo tiyo dweche 9 kanie kambi gi barua mothedhi to en gi supervisors to nitie kumoripote pile pile. Waduoke gini chien matin, nyago mbaka gi ji mang'eny mondo atemie ng'eyo ni to kondiki e county tang'o gang'o madetimre mondo watemie neno ni to gini ne biro nade. Nyo pimna VOJ gi jogo mosomo weche mag ndiko ji tich ni e county kapok ondiki nitiere levels mopogore. To maduong' ahinya en ni kapok ondiki midhi report e work station to nyaka iyudie barua magweli nondiki tich. To interviews bende nyaka itim nikech ok en dhi pamo e rally mikone ji ni bas nitie idhuru kiny nutim ang'owa kiny rally ni Bondo. Macha nitie barua makoni ni ondiki tich to ondiki e department ma kama To kamidhi tiye en kama kama kama. To barua no bende koni ni kapok idhi kamidhi tiye to dhi idhi ne ng'ama kama kama mondo orwaki. Koro nitiere gimiluongo ni deployment letter. Kiseyudo letter of appointment mondikni, tiyudo deployment letter. Ma koro koni ni in dhi iti Usigu Health Center, in dhi iti Madiany, dhi iti Gobei, dhi iti Ambira, kata mana Yala. To kapok idhi Yala, to nitiere barua ma bende nyaka koni idhi godo Yala kuro. Ma bende nyaka ndikni gi department manyibedo deployed ni. Ineno? So barua ni idhi godo Yala, to the medical officer in charge of Yala. Bende koserwaki to nyaka go sei gi muhuri. To bende ondiko ni moro marwaki. Makoni Victor Otieno Makajuma, koro in to warwaki Yala ka, idhi tiyo e lab kaka laboratory technician. Idonjo tarik ma kama, michako ang'o? Tich. Mago barupe ma nyaka bedie. Kiwacho ni barupe jogi kata otesegi ne gin forged, to nyaka wakwong wapenjre nikech gini ok en mar certificates, ok apar. Ok apar ni jogi nowach ni notim verification to oyud ni certificates gi richo. Ah ah, magi ok mag certificates. Magi gin barupe mandiko gi tich. Letter of appointment, deployment letter, letter of acceptance, gi letter of arrival. Ma sama idhi michako tich, to bende nyaka ndiki ni Frederick Ogweno ne odonjo ka, tarik ma kama kama, koro en otiyo ang'o? En otiyo e pharmacy marwa. To ka Siaya en county matiyo, ka Siaya en county ma tich tire maber, ma gimoro amora nyalore, to kapar ni magi barupe ma ng'ato nyalo dhi kopo kamoro to biro godo, to bet godo dweche 9 mok ong'e. Nikech VOJ, sami donjo Gobei dispensary gi barua mowuok ka county, nyaka bedie ni nisekalo Bondo sub county ma Gobei is under. Ma barua moro bende nitero kuro eka deploy kanye. Gobei. Ok aparie ni barupe gi duto te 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 kochakore mowuok County Public Service Board nyaka maang' ndikni gi CEO kata ng'ato ang'ata ma in charge of the facility mitiye ni gin fake kaka ne wacho cha. Ok aparo. En tuk town. En tuk town. Nikech VOJ barupe kinde ka ng'eny to nitie joma nyaka sign gi kapok idhi ni koro idwa pogo yath Gobei dispensary. Dweche 9 ka jogi report to tich. Pile pile. Pile pile. Mok olewo. Mok olewo. To dweche 9 ka gin gi supervisors. Ineno? Chik mar tich bende wacho ni dweche 3 ng'ato nitie gima iluongo ni probation period. Nyaka ibedie. En dweche 3 kata dweche 6. Yes. Ma kikalo michopo dweche 9 to nyiso ni nisekalo ma itimo mopuodhi ni ber. Ineno? To bende nyaka wapenjre ni to staff audit mitimo gagi. En masiaya ni kanye itime. Gipore apoya ni jok moko koro wacho ni pok ochulgi ni gisetiyo dweche mang'eny to pok ochulgi. Koro ka ing'iyo ni to ji madwaro nochulgi ji 500 to wan to nwaji dwa ji 120 gi 380 owuok kanye? Nam ok digo dasta. Nam ok go dasta. Ok go dasta magore. Gimanye miriambo manochielo, en gima itemo wacho. Ma e ji te matiye department mar health ma Siaya ong'e gima dhi mbele. To en tugo motug gi jo County Public Service Board magolo ga barupegi. Barupegi owuok ka County Public Service Board. Emomiyo iyudo ka ng'ato ma in charge of Madiany cannot detect ni barua ni ok marwa nikech samoro ondike gi letterhead gi signature mag jogi. So ng'ato ka ng'ato manie offices gi te has question to answer. To bende nyaka wapenjre VOJ ni to ji 380 gi mondo gidonj e system ma jomong'eyo lok tokgi kucha ne gibiro gang'o mane giwuothogo. Ni gibiro gang'o? Giywak ni moko kuomgi nong'is nogol e kind siling 350,000 nyaka jomoko 500,000. Emomiyo gibende ne gidhi kanyo gi confidence. Ma ging'e ni wan wanyiewo tich, koro nyaka wabedie tich, nyaka chulwa ng'o msara. Emomiyo ne gin gi mijing'o mar wacho ni wasetiyo dweche 9 chulwa uru. Ineno? Taparo ni nyaka sani Governor James Bob Agri Orengo timo marach ne jopiny ma Siaya kapok wawinjo duonde e gima chalo kama. Jakom mar board, jata tije mar board nyose wuoyo mowacho ma korka korgi. Mano koromo? Jogi nye tiyo kanya. Bwana VOJ, ing'e ni weche mag health gi gin weche ma so serious ma kiparo ni ng'ato nyo thiedhi mondikni yath momiyi yath to ng'ani samoro ok en ng'ama nonego bed kanyo. Bed ing'e ni ma kes ma kidhi godo e court to Siaya County chuli mana millions mag turi. Nikech giketo ngima jopiny at risk. At risk. Health Department wito jotich 380 te. To kane undiko ni un udwaro mana ji 120 kende, to ji obiro ji 500. Odiochieng' mar 3 ok upenjru ni to jogi ding'enyie nade. Nyaka bedie ni nitie ng'ama nopenjo penjo ni to kane wawacho ni wadwaro ji 120 to wan ka e ka records wa gi ji 500. Ang'o manotimore? Nyaka bedie ni nitie ng'ama nopenjo to kone ni ooyo wuod wegi. Wan wakelo nafas mag tich ne jowa. Bed abeda mos. Te kako bende obet mos. Nitie. Emomiyo gimotimore Siaya ni adokie kuma nawacho. Ok onego timore e county miwachonwa ni gimoro amora nyalore, to county miwacho ni ji riekie moloyo. Magi gik makuodo wich ne Governor James Orengo. Ma nyaka sani onego bedie nosekone ji CC ma health, Chief Officer ma health, jo County Public Service Board go te. Nikech jogi ok nyal bedo kanyo dweche 9 ka jo County Public Service Board kia VOJ. Ging'eyo. Ng'ato dibed e dalani dweche 9 koki none, koki ng'eye. Kata mana mbaka ma ji go sama ji odhi lunch. Kata mana buche miluongo staff meeting to ng'ato kipenjre ni to kane onego miwa ji 3 madianya ka. Kata Uyawi ka, kata mana Usigu ka. To ang'o miyo staff meeting wani wan ji 10. Jomoko gi oa kanye? Ng'ama okelogi? Tuk town. Gimoro nitie ni eating chain. Kane watimo science e primary, to nitie gimoro ikoni the arrow shows the eater. Koro arrow shows the eater ma Siaya ni nyaka wanon mwang'e. Ni to ng'ama iwacho ni nouso lope ma ja Ugunja sub county. Mouso lo siling million, 500,000. Mokawo pesa ni notere ne ng'a. To ng'ama nokone ni gol pesa mondo eka wamiyi barua. Ineno. So gigi yot yudo. Joma nogo ng'ondo were risasi Nairobi ka moringo molal kawe ni nokoyudgi. Donge doyudgi? To koro mna mar ng'ama nondiko barua, ng'ama nomiyi barua VOJ, to kane pok omiyi barua ne itimo ang'o? To wan gi physical offices bende gi ji ma pod ngima. So mar Siaya ni kik ketwa gi tugo mang'eny. Sani gokinyi ochawo chomo saa 2:30, ageno ni memo dhi wuokie kowuok ofis governor. Makwayo CEC ma health, chief officer ma health, all the sub-county heads mag health facilities. To gi jo county service board, public service board, mondo wuog oko mondo tim nonro nikech jogi ok nyal tiyo e bwogi ka ng'owa ka gikia ma bang' dweche 9 koro ka gifwenyo ni kara jogi nye ni ka to ok onego bed ka. Ging'eyo. Erokamano. Ken, wachalo joma go nam dasta. Jay osewacho ni nam ok nyal go dasta. Ok gore. Tuk town. Nikech nam iye lach. Kendo tutne be ni mabor. Ma samoro kata kidwa chung' e wiye ni mondo ichak goye dasta, in mokwongo lal kodi mokwongo. Wach mar jotich mag kaunti apano ok en e thuolo mokwongo ma ji go mbaka ne apise mochung' ne chenro mag ng'iyo kaka sirikal itayo, kaka omenda mag jo Kenya tiyo, osebedo ka go nduru. Kopogore kod Siaya, counties wa osebedo kod midhiero kaluwore kod osara mamalo, gima dho ngere dendo ni wage bill. Ing'e ni chik mane okadhi e pacho ka dwa ni mondo mi 35% kende mar omenda ma kaunti nigo ema owinjore bed ni dhi e osara. To kuom higni mathoth iyudo ka nyaka ne loch gwenge chakre, wasebedo kwaringe mohewo 50% e counties wagi. Ka ranyisi en gin counties ma kaluogi. To magi biro kaluwore kod weche ma koro ineno koro sani omako Siaya gi. Ma iriyo ariya ma nyaka to rwakie ji turi e lemo mag sirikal, moko be igo nyaka nyadiriyo, nyadidek mondo mi chulgi mana osara. Moko bende nitie ng'ato achiel michulo osara kata mana ding'wen dibich. Magi waseneno ka ripode mawuok ma kinde ka kinde. King'iyo ranyisi mar ripod Auditor General, king'iyo kata ka jaga budget bende ka samoro golo kaka omenda tiyo. King'iyo kata mana seche ma EACC golo ripode magi ma giwacho ka counties iyake omenda kokalo kuom osara. Koro ok gin gik mawelo, to mak mana ni owinjore bed ni wachako wacho ni wan kama rach, nikech ok owinjore bed ni nyaka sani higni 15 bang'e pod wago mbaka machal kod magi. King'iyo report manyicha ne ogol kod Auditor General ma nyiso kaka ne oti kod omenda e hik omenda mag 2023 2024, ne nyiso ni counties nitiere kod omenda mathoth ma gichulo e yo manie ataro mar dwaro mar chik mowinjore bed ni ichwalo omenda achiel kachiel e yor mbui miluongo ni IPPD cha. Counties mathoth mohingo 20 gi wiye pod chulo osara aching'. Vocha. Ma bilion maromo 3.4 noti godo e hik omenda mag 2023 2024 e chulo osara e yo ma aching' ma koro ok kadhi e masin moro ma ng'ato biro nene gi kocha cha. To mano nyisi ni kanyo ma pod giketo e wigi mar mondo mi iyude e yo ma koro ineno koro wachope kama koro wan gi jotije ma nyawawa ma ranyisi mare koro chalo Siaya ni. Ma iriyo ariya gi thuon ma nyaka to bedi ma kapo ni list onego bed ni bedo gi ji 300, to list ni nyaka riye mobed gi ji 600, to ji 300 mamoko momedgi nyaka many yore ma gin bende gin mana iye kanyo gitiyo atiya, timanyo kaka iriyogi mondo chudo cha obedi. To samoro chudo ni ng'ato samoro malo kucho ndiko ni ng'ane ichulo 30, to ng'acha to e lwete timiye 10,000. Koro mago gin tugo ma osebedo ka tugore e counties wagi. Kwadok e wach mar Siaya county ni, ing'iyo ka wach mar omenda ma ichiwo kata mwandu ma ichiwo eka mondo mi imiyi tichni en gima chik okuong'o e okang' mamalo. Nikech ing'iyo kata mana apise mag sirikal, kinde duto milando tich iwacho kacha ni onge chudo moro amora ma itimo, to onge ng'ata ng'ata motemo donjore e chenro mar ndiko ji e yo machalo achiel kata machielo, tibiro ng'ad nyinge oko, ibiro kawne okang' mar chik. Emomiyo kata seche midhi manyo tije mag sirikal gi pod dwaro ni mondo ichiw nyaka oboke mar EACC manyiso ni opuodhi iler. Koro king'iyo maling'ling' mowuok Siaya kacha, kapod wadok e board mochung' ne ndiko jotich sirikal ma county no miluongo ni County Public Service Board, kae ma maling'ling' wuoke ni nitiere koda ka joma bende chiwo oboke e yor hola, nikech samoro idwa ni mondo mi imiyi tich to gimoro ma en go e lweti onge, to ng'ani wacho ni en koro odwa miyigo gimiluongo ni lipa pole pole, idwa chudo kidam kidam, to kidam kidam ni samoro ionge kode machiel kachiel, in gi mwandu ni moro kata ka title deed mari moro minyalo kawo tikete lwete, to koro maki godo mafwanda. Mafwanda ni nyiso ni gima ang' omiyi cha, kata kapo ni ochuli ga aching', to nitie moro miketo ne ma madhine mana ichalo ng'ama okawo hola koro ichulo dwe Check ka dwe. off. Timo standing order ne jo county. Nyaka chieng' moro itiekri kode. Ka nogoni ni nengo mar oboke mamiyi ni mandiki go tich ne en 300,000, to nyaka chieng' moro itiek ne 300,000 no eka iduoko ni Title deed. Title deed cha. Magi timore. To kendo ka ing'iyo koro sa jomineno ka ne igolo e tich ni koro gi jotije ma yawa gi giywak ni gin ne ging'e ni ondikgi e tich. Ng'ato samoro Godfather okawo pesa. Nitie machielo ma bende ng'isi ni en nong'ise ni pod en e gimiluongo ni temruok mar probation cha. Ma en ong'e ni koro kotieko to koro iyange kaka achiel kuom joiye. To mana ka ne wapenjo penjo ka, jogi, sama ng'ato wuok e ode, mowuok nodhi tich e apis e kaunti ma Siaya, nitiere apis modhiye, modhi ondikore. Gimiluongo ni physical office. To magi gin apise kata kiweyo mana osiptal kama itiye. Chik mar sirikal bende wacho ni nyaka clock in gi clock out time nyaka irwak nyingi. Irwak nyingi kidonjo, irwak nyingi kiwuok. Yes. Kiweyo kata mana chik mar sirikal, kuonde ma ji tiyegi, en chik ma oketi kuondego nikech samoro gimoro nyalo timi oko kucho, to yo mabedo mayot mar ng'eyo ni ne in e tich kata ni ionge, en kapo ni nonen ni nyingi ne nie tich. Yes. Koro ma to nyaka to timre. Kata bed ni en chik, kata bed ni ok en chik, to thothne kuonde ma ji tiyego, nyaka tiyange ni ng'ama obiro, kata mana e klas kuno ma ji nitie, register nyaka non, ng'ama nitie ng'ama onge. Koro en miriambo kapo ni jodito mag sirikal wacho ni ok ging'eyo ga ni nitiere jotije ma kamagi. Manyiso ni osebedo ka nitie jotijegi, to samoro gwenyruok mar pare ma samoro wuok, ma koro gikone ng'ato koro amua ni kare koro, wewa wagole iro kare wasebedo gi jotije ma nyawawa. Higni te, kata higni 2 ma sirikal nosebedo. Ang'e ni ywak osebedo ka nitie. Inji winjo ka kinde moko jalup gavana ywak William Oduol. E wechegi mag jotije mathoth ma nyawawa gi. To aparo ni bedo ni gin joma wuok madonjo e tich kendo giwuok ka gidok kuonde ma gintiere, ng'ato nitiere mong'eyo ni gima kama dhi mbele, to ok en ng'ato achiel, gin ji mathoth kochakore malo nyaka piny. Okay. Koro yo ma nyaka to oganda nego ni adieri otimore, en nyaka to ng'e ni to en ng'ama nie tok gik matimore gi. Iwacho ga ni nitiere rech matindo gi rech maduong'. Rech maduong' mamuonyo rech matindo gi en erego mondo koro kawne okang' mondo jopiny onene. Nikech gikone kisedhi igolo ji 380 miwacho ni samoro ne nitie kacha e tok chikgi, to ng'at achiel mane kawogi marwakogi e tok chikgi to pod iweye. Nyiso ni ka koro ang' piny osekwe ma dhano ochako go mbaka machielo mopogore gi wach migoyoni, to ochako dhi oomo, otiyo gi riekni mamoko, mochako oomgo, mochako rwaki. Onya rwake e system, kata onyalo kete ni koro kete mana kando ka en gin mana joma koro nyodho mos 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 kogerore godo. Koro magi gin gik ma nyaka to kaw okang' makare. Ka EACC nigi ting' mare, sirikal mar kaunti owuon nigi ting' mare, nikech gin bende nyaka gimi EACC report ni wan karwa ka nitiere chich moro manitie. Mondo EACC bende obed kod geno, nikech samoro EACC chopo ga kuondegi, to ka gichopo kuondego to kata report motegno mimiyogi bende bedo ga maonge. Counties gi ema Auditor General sama dwaro ga report kata duoko mar report to ok miye, to bang' ka report osewuok ni wan nok gino nok otimore kamano. Koro counties osebedo ka chando kata mana apise mochung' ne ng'iyo kaka chenro mag sirikal itayo mondo mi geng' mibadhi. Ma wanyalo wacho ni MCAs mekwa bende oserem, kata kuom ranyisi MCAs ma Siaya. Ting' gintiere godo maduong' ahinya. Oremo jo Siaya. Akiano ni jatend migawo mar Committee mar Health nitiere. Jatend migawo mar thieth e county ma Siaya. Sani owinjore bed ni Amolo oseng'isowa kata Biko ni dibed ni gisego duondgi oko mondo mi ochope nyim komiti mang'iyo weche mag thieth e od bura, kata mang'iyo kaka itiyo kod omenda e od bura ma county ma Siaya, kata mang'iyo kaka komiti mochung' ne ng'iyo kaka indiko ji tich gi jotije. Komiti go nitie nyaka kaka olosgi ma nyaka tiyude ariyo adek moko madonjo gi ma achiel kachiel mowinjore bed ni sani osego turubin mowacho ni gini kama odhiye ni gini samoro koro duong' mohingo ma wakawe okang'. To kata mana samoro kuonde ma oboke gi wuokie owinjore bed nikech ng'e ni board gi mondo mi puodhgi ma gichwe gichop ma gibed board, od bura bende nitiere ga kod ting'. Koro gin bende gintiere kod ting' mar ng'iyo ni to en ang'o hie matimore ni ma koro sani ji maromo 380 moseng'eyo ni pile ka pile gin ondikgi e county, to sani koro iwacho ni gin ok ondikgi nikech ng'ato ne samoro notugo kodgi, omagi kata orwakogi e yo moro manie ataro mar chik. Kata obedo ni gin bende owinjore bed ni ichako penjgi ni to en ang'o momiyo ni wuok ni kawo omenda itimo godo mibadhi eka mondo mi miyi oboke. Gik ma kamago nyaka to koro sani ne ni oket kare mondo mi jopiny obed kod geno ni koro omenda maroma imiyowa gi sirikal mamalo machopo e kaunti ka mondo mi okony chenro mag dongruok. Atamalo maromo nade madhi e osara, atamalo maromo nade madhi e weche mag dongruok. Ma oko minni kod ma oko mondo mathoth olal oko e yore miwacho ni gin mag osara to ok en hie ni en osara mowinjore bed ni chik opuodho mondo mi ichul. Erokamano. Katieke, wasebedo kod ripode mag ng'at achiel iyudo ka samoro ichule osara kata mar ji 4 to magi timore kata kiweyo ji 380 gi kidhi nono Siaya County kacha cha ibiro yudo ka nitiere samoro ng'at moro mosore kamoro ma en ochamo kata mana osara didek ding'wen to magi bende kalo mana kowuok kuom board cha. List oselosi, olos ne Victor Juma. Victor Juma ni olose nying moro machielo ma bende omenda cha dhi donjo e bengi cha. Koro en odhi owuodhe awuodha e bengi cha. Ng'ato Nitiere osechulo osara. Victor Otieno Juma e payroll, nitiere Juma Victor Juma Victor. Otieno, nitiere Juma Victor Otieno. Ng'ato achiel gi nying 4. Koro gigi konon gi tibiro yudo ka gini olich mohewo 380 miwinjo owacho ni. Gavana, gini wanyalo wacho ni en chandruok momako counties te. Siaya obedo ranyisi kendo oketo ranyisi marach mana kaka Senior J Bonyo otemo lego wachni. Nikech tich koland gi County Public Service Board ma oket public notice, ji oro kwayo, tim shortlisting, interviews otim, barupe madwarore go te ondiki, jogi obedo dweche 9 te. Ni koro ka gir kiragi iwegi e lwet nono. Gima lit ahinya. Victor, e buk mar Jo-Galatia 3:1 3:1 kata chapter mar 3:1 nikech Masia ni koro dwaro lamo. Gitweyo koso en lamo lamo kende? Gitweyo. Paulo penjogi, akia kaka inyalo loke gi dholuo nikech jowetega osewachie mang'eny. Openjogi gi ni to ng'at mane manoirou jo-Siaya? Jo-Galatia 3 matindo adi? Matindo 1. Yaye, un Jo-Galatia mofuogi, ng'ano moseirou? Un ema ne onyisu wach tho Yesu ratiro, mana ka gima ogure e msalaba e wang'u kuneno ni. Dwokauru ane wachni achielni. Uparo ni ne uyudo roho nikech ne urito chik koso nikech ne uyie wach maber mane olandnu? Tieko wach. Bende en adier ni ufuwo kamano? Mano Jo-Galatia mipenjo koso jo-Siaya? Jaote Paulo e barupe mondiko ne Jo-Galatia ema owacho wechego. Thuon wacho ni yie ema miyo ng'ato bedo e winjruok gi Nyasaye. Koro ber ni isome muma nikech kiwe somie muma to koro iwacho ni en wachwa. Ndalo moko kacha ne nitiere gima ne jaiwacho mane wajakelo kacha ni gima notimore Siaya. Ma dhano ne penjowa ni to ang'o mane otimore Siaya? Magi ero koro matimore Siaya. To kare chalo gima nowacho machien cha nokoro mabiro. E koko otimore. Ing'e gimomiyo walose wachni kamae Victor? Jumbe 3 mokalo nayudo thuolo mar go mbaka gi jalup gavana ma Siaya. The People's Bench, William Oduol. To napenje penjo moro gi mirima mang'eny kabisa. Apenje ni to DG gi dhier man kaluo cha to gomenda miwacho na ni ikwalo e county gi. Uonge kata wich kuot matin. Yani kata wiu ok kuodie kata matin. Mae koro kanyo owuok to koro nodhiera nikech koro ayudo ka kare penjo mana penje cha tin. Victor, kapod ok ondik ji e county to nitiere budget mogo kwan ni e financial budget ma kama mae e jok ma wadhi ndiko to mae omenda ma wan go ma kata jok mawacho ni pod ok ondikgi ok onego bed ni timore. Nikech department ka department bedo ga gi wish list margi. To gikelo. Mar ariyo, mana kaka iwacho ni ma ne tuk pesa kech ok adwa nuoyo gik ma jowetega osewacho. Wabi abi e chuny wach. Nikech mae en tugo ma nyo otugore ma mae en kuo. Emomiyo iwinjo wawacho ni ng'at mane oiro jo Siaya Ka nitie ng'ama ong'e kama entie to dhi omany ne mondo oos jogi. Ok iwach ni joma tiyo e county. Joma tiyo e county ma Siaya ok jo Siaya te. Eh, nikech joma tiyo to be ok joma tiyo e county te. Nitie joma tiyo e county ma be nokia gini. Ok dang' wanywandgi. Victor, onge gima timore e counties gi. Hey, ma governors gi ok ong'eyo. Ging'e te. Ging'eyo nyaka jonekni, nyaka janeko mamiel chiro kadongo kacha. Nyaka janeko man go bei. Governors ong'eyo te. Te. Kidwa ng'e ni ging'eyo. To tem iyanye e dho chiro kanyo kibiro ng'iyo ka joge ok obiro. Tem iyanye e liel kata mana liel moro matin. Kibiro neno ka jok moko ma weno hero gavana no moheri ma be koro winjowa sani ok obiro monyisi ni gol gavana oko e dhogi. To ji 372 ma ondiki e yo mok owinjore to gavana okia. To tiye health. To tiye health. Mondo ng'ato wuogi mayud ma barupegi te kaka iwinjo je kwano gi cha. Nitiere jok manobet mothedho gini. Nikech kigo kwano ni dhano maromo 382 go ranyisi kuom ng'at achiel mochiwo omenda matin mogik en 350,000. Tiende ni jogi nochoko milion 15 ka. Koro ka jogi osechoko to en scheme molos maber. Victor, kigombo leke maboyo, ni leki obed madongo kendo boyo, nyaka igomb dhok be maduong'. Ema nyalo umo nigi. To jogi nogombo leke maboyo to pien dhogi tin. Koro gidong' ka lekegi ong'irore ni i. Githiano go wach. Koro githiano godo wach ni kama itimo gi onge. To malitie mogik ni kuo mosebet katimore e county gi onge hatua mosekawie ne jogi koro ging'iyo godo. Ikwelo akwela to sama ikwelo ni yath onge king'iyo nomenda ma ng'ato ochoko nikech mana kaka iwinjo jowa wache Victor ng'at manouso puothe nus milion cha ong'e kama otere pesani. Mak mana ni ng'acha piano ni koro tera kama ihero. Tim gima idwaro. Nikech gini ng'ani osedhi ma koro gitudore nyaka go obila nikech Victor ere kaka gima timore gima chalo kamae nyalo timore ma kata DCI ok ong'eyo. To kata ka ne gikia sama koro lipodni owuok oko ni an kanako en J J okawe otere ne Ken. Ken okawe otere ne CC mar health. CC mar health ni be ok chame kende nikech kata ka ni iwuotho e county ka e Victor nikech ma dala ni county gi tin. Nyaka ang' ine rawera moro mogwande ojing' to tuo to timo leche ma ok ja county ka. Bwana moro nyaka ang' ine mabet ginene randi moro kama i ma ok nega ka pile. Mine ni to to bedo ni jogi ne tiyo gi confidence. Tieni richo ok mar jok miluongo ni nyawawa gi. Gin nondikgi kaka ging'e no omigi tich. Chik mar Bribery Act nitie. Ng'ama golo gi ng'ama kawo giduto gi joricho. Victor, kae be kata ikete ng'ama kawo onge. Kae be kik iwuoyi kuom ng'ama golo ni mondi. Nikech adier mantiere kawuono ma ok wadwa dhiye matut kata mana obila kata mana jolweny neno ondik kata cha. Gik matimore gi gik matugore kae ok ing'eyo. Tich onge pacho ka. Ok wawach ni ji ogol mibadhi kondiki. To kawuono kipenjo kata mana jok matiyo e county gi kaka ondikgi thothgi. Kaka nondikgi. Aidha ng'ato ong'eyo gavana Victor ne okia e polo nyoro. Kata mana ndiko jaywecho e county counties gi onge mindiko ka gavana okia. Nyaka ndik mana jachwak chai. Onge mindiko ka gavana okia. Lwetgi nie gigi te. Mano gima nyaka ing'e. Kata mana ng'at maywecho maluoko cho. Ging'eyo. Ging'eyo te to mano bende ok miyi amiya. Nyaka igolie gimoro ma bende eka ni chiegni dwa mana rumo mondo miyie gimoro. Gik ma owacho gi gin gik jopiny ong'eyo. To Victor, ichak ibiro e wach mineno biro ni jogi manondiki gi noluong gi nyaka e interview. Ma gibiro go bok gima gin godo. Ma giwacho ni anto kae masome gima gima e oboke ga ma gikale. Nikech for health nyaka ibed ni in gi professional license moro memiyi. Gigi te jogi gin godo. Lab technician nyaka ibed gi mar jo lab cha. Koro procedure nolu mak mana ni kanyocha ne onego bed ni jogi ndiko dhano 20 to gidhi gindiko mang'eny moloyo mane gin godo. Koro giloso agulu moro koro wigi ema nomoko nikech ne ok ging'e ni chieng' moro nyaka bi fwenyre. Nikech mana ng'ama oming' dak ikaw dhano 300 gi wiyegi indiko ka tiketogi pesa gi be ikawo tikia. Ineno ka samoro bende mana kaka iwinjo awachake gi e muma mae ma koro muma luongo ni fuwo cha. Nikech ikawo dhano maromo kama tiketogi to in bende ichuo wiyi ka wi fuko ni idhi iso e bugo moro ning'eyo ni chieng' moro ok ne fwenygi nyaka giduog gigo koko. Mondo tim ang'o? Mondo fwenyruok ma kamae bi wuogi. Koro mae nyisi to ok mana mana e Siaya kende. To mana e counties mamoko. Sama ineno koro wawuoyo ni, jomoko koro remo ka e counties mamoko malich giparo mana ni koso bin marwa cha. Bende dhi wuok. Iwinja? Nikech ing'e ni kata mana counties mang'eny osetimo gima iluongo ni staff audit. Ikawo kembe moko man gi lony e weche mag human resource titiyo gi pes jopiny to ripodego kamoro thothne ok wanega ler margi. Iumo gi mana kama e. Taparo ni- Thoth governors manyien manye odonjo wach mar staff audit ni e gima ne gichako go. To gin bende kinono tibiro winjo ka gin be ne gibiro gi nyawawa ma mag gi. Nyawawa gi ema giloko kit bule molokore. Mancha ne gigo ne gibulo ringo ka. Odhi to gin be gichak gibiro governors bo ochako biro gi nyawawa manyien gi ochako biro mana gi nyawepe mamoko mopogore gi mancha ne gitimo nade. Koro maki riembo ni un cha nuchiemo ka ng'ane to ng'ane osedhi. Ang'o malich mwayudi e wi gini Victor? Ng'iye dhier man kaluo. Kiwuotho awuotha kaluo. Siaya cha en cha to ang'o mosetimore malich ma koro iwacho? Ok stadium mane ng'ane ochako cha. Nikech kacha ok imiwacho ni nie gi roundabout achiel ma kata ndiga kidhigo kata gi ndiga to An awuok Bondo. Eh, in iwuok Bondo. An awuok Bondo. Eh, koro pimnwa nikech asewuotho Siaya matin. Siaya cha Bondo nyaka wan ncha gi devolution cha wuogi. Nyaka ncha devolution ni bi. Koro waweye kuonde mamoko cha. No, wan gi International Investments Conference dwe mar Dwe mar apar ka apar. warwaki bi bi ne. Eh. Ochere Nyocha be- wan gi piny Luo bende. Ochere be un go Siriwo. Siriwo nitiere. Wan gi gik wadhach. Wan gi achiel ariyo madekwan. Kikwano gik moko. Exhibition donge noche neno ka waketo kacha Ente malich. une mane udhi gi rech abich gi necha. Exhibition Rech ne motwo. lich. Gika kanichuo flash disk mineno e screen gik mwatimo. Chesa. Une munegoru une musomo ahinya cha. Siaya Mane goes okawo- digital. Siaya cha ok ema nokawo deputy ema nokawo gavana ma wakili kendo man gi lony mathoth ma gichak gikawe nyaka daktari ma be nigi lony giketo deputy governor cha Fred ema Ma- gik moko timore kama Make mana matin owinjo kaka jakom. Okay. Fred mos kuom gadi. Owach Inyono malit, ng'utgi koro ituro. owach malit ahinya. Kabisa. Un kata baptism maru kama udhi bede baptized e pi mubede baptized no nikech apani lakini remb Yesu to pok uloyo. Okay. Wabiro tugo ne jopiny mondo giwinj ane kaka weche nyocha obedo e kaunti ma Siaya Nyakwar Mogajwang' ka wadhi nyime gi twagni. Wach mar ler mar payroll ni en gima omako counties mathoth mokalo. To mana kaka Ken Mbuga ne temo wacho ni county assemblies mekwa nigi migawo maduong' mar ng'iyo ni executive tiyo nade. Senate be wan gi ofis mar Senate. Wachni ok nya wuok e county ma senator be ok owuoye wachni. Senate nyo osewinjo ni iluongo ni soko huru, koro mano gol oko. Gole dhogi osewacho ni kae senate gi bunge gole dhogi Mago werigo. be kik iwuoye kata jatend piny cho ywake kuondego we dhiye Victor onge kucho. Kiduogo e county assembly, county assembly e department maduong' mar go oporo ne gavana e counties wa. Ka gavana dwaro jogo oporo, to gin jo county assembly. Keto gi e laini kama. Donge nasekonu ni nitie county moro kaluo ma county assembly ji ok bedi. Gin ging'iyo ni to gavana dhi kanye. Ka mitok gavana owuok, to giwuok gite. Obed e liel ma tich ariyo, saa 8 monego gibed ni gin e assembly. To gin ema gikuongo giwer to gimiel to gipuoyo gavana ka gavana pok oloso e liel. Obed function mar county ma gavana kaber to dhi mana gi CEC ma department no gi chief officer. Idhi yudo ka MCAs ni kanyo karibu 15. Miwuoro ni to county ni ma MCAs onego bed mana 30 gi wiye ti. To kara giyalo ang'o assembly kaka MCAs 20 to nigi gavana bayo ang'o e kor county. So county assembly you cannot count on. Ibiro yudo achije achiel ariyo manyalo penjo penjogo. To gibende ka gipenjo penjogo to jowetegi ka ang' gidhi e rally, ka ang' gidhi e liete, To tomo gi ayany. Koro gibende gi retreat. So Quorum county be assembly wa onge ok diwache. Gitimo benchmarking samoro ginene gidhi kuonde mitede mandas mamit. Masia ka ok ema okalo dhi Uganda kacha ni ginene. Ma kanyo machane kinde mokalo. Mano gonegi muhuri Busia to duogo ni ne gidhi Kigali. Victor, wich kuot nie counties wa to kwang'iyo gima nitiere Siaya ni. He, ng'ato wacho kae ni orona message kapok wacha dhi mabor ni mano ma Siaya biuru Migori. Ni Victor Werigi Masia, come to Migori, lastly employed people on PNP basis. It was corruption left, right and center. Otek nyakwara Mugajwang'. Wabiro konyore nade? En ni pap oduore, wadak kamano, status quo koso watim nang'o? Wan gi migepe ma nigi ting' mar konyo jopiny, gi konyo mwandu mar jopiny. Kama oting'o ofis mar DCI nitie kanyo, kaka jowetewa osewacho ni oyo county assemblies mekwa to nyap ndi. Senate bende onge. Ng'ama biro reso oganda jo Kenya ewi midhiero ni? E kinde ma koro jotich maromo 382 manyo tiyo e bad migawo mar thieth e county ma Siaya nochungi nikech wechegi mag ndiko gi e tich nobedo gi chochni ni ne ok gidonjo e yor ler nyakwar Ramogi. Ng'ama nokawo asoya ma jogi ywak ni nyocha omiyogi. Ma e penjo ma jo Siaya gi jo Kenya mangima gombo ng'eyo. Kaw kamano wakaw ywe matin waduogo nyakwar Ramogi kidhi e Facebook gi X marwa gi Instagram nitiere weche kanyo ma in bende inyalo bolonwa kanyo kendo wabiro somogi bang' kinde manok kende kete mana kama en kaka wanene. Back to school is here. Citizen Duka has everything your child needs at unbeatable prices. Scientific calculator at only 1,275 shillings, down from 1,399 shillings. Transparent clipboard at 175 shillings, down from 290 shillings. Mathematical set at just 215 shillings, down from 300 shillings. And color pencils at only 105 shillings, down from 200 shillings. All delivered straight to your doorstep. Shop now on www.citizenduka.com or on the View Sasa app. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. My skin is my identity, my strength. It's unique and deserves care made specially for me. Nivea Radiant and Beauty Even Glow, enriched with 95% pure vitamin C and Pearl extract for visibly radiant and even-toned skin in just 2 weeks. Nivea Radiant and Beauty Even Glow. Skin is for celebrating my shade of beautiful. Nivea is for skin. Step into history and uncover the wonders of Egypt with View Travel in 2025. Starting from $1,467 per person sharing, enjoy 4-night full board stay, Nile cruise dinner in Cairo, explore Alexandria, Qaitbay Citadel, Library and Farouk Palace, marvel at the Giza Pyramids and Great Sphinx, visit the legendary Suez Canal, indulge in 5-star lunch and dinner experiences. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. An amor nikech Mishika gi jokuoyego onge ng'ama owuok. An abiro timo kama, we adonjo iye ka mondo an arang. Ka adonjo iye kanyo to samoro onge gima dhi nyime. Jogi te mako dhoga. An sani koro ngimana nitie kama tek nikech sa ka sa waya penja kama Mishika nitie, to akia kaka anyalo wachone ni Mishika okwal. Aparo nyathi choluor temo miyo nopondo ne mamani. Mano nyiso nitie gimoro marach to nyalo bedo ang'o? Buy Smarter Bundle today. Dial star 544 hash or use my Airtel app. Na bado tuna grow. Asanteni wa Kenya. Timni e nyingi, matiende ni gima itimo ema biro loso nyingi. Ka timni rach to nyingi ema kethore. Atanipigania nami nitanyamaza kimya. Atanipigania nami nitanyamaza kimya. Kupata wimbo wangu wa kimya kama sikiza tune yako, dial star 811 star 343 hash. Kumbuka sikiza na Citizen ndio nyumbani kwa wasanii wote. Asante. Chiemo ka chiemo nigi sigana mare. Moro ka moro kuom kit chiemo miyiero kelo ni gimoro manyien. Ojuri to koro king'e en machal gima en okelo ladha e chiemo, okelo appetite. Kata bed ni en chiemo mamit, manigi suya mamit, kata manigi iro, waduto wawinjo kitgi. Omit. Kochakore e chuny pacho nyaka e Kenya mangima, wakelonu kit chiemo mopogore opogore, sigendni ma ok ong'ere, koda timbe machon. Aliya en ring'o ma wanyiewo walire to wakete gi chumbi. Kokalo kuom chiemo ka chiemo, biuru e wuodh ng'eyo kit chiemo, kit timbe, kod tudruok. Tedo gi chiemo kod Jaelieta, tich adek ka tich adek, sa ariyo okinyi, mana e Ramogi TV. Mana kamano nyakwar Magajwang' en kinde ma bende wabiro some ote mag jopiny ma osebedo ka winjowa kendo nenowa kapok wasomogi. Daher mar mondo mi wawinj anena kaka jodito mar kaunti nyo loso, mano jatelo maduong' ma ochung' ne board matayo chenro mandiko ji tich kanyakla kod jotich mamoko ma bende gini nyocha ohinyo e kaunti ma Siaya. Winj anena nyakwar Ramogi. So in that regard, we requested these officers or these individuals to present several documents in their possession for purposes of checking within our systems on how these particular documents could have gotten into their hands. So on 18th and 19th of August 2025, we were able to request of these individuals to bring those documents to us, and a total of 502 individuals brought documents. And the documents they brought included appointment letters, offer of appointment letters, deployment letters, and arrival letters. So to this end, we developed a methodology, and one, we developed a data capture template of the names, ID numbers, and designations of these officers, including when they were interviewed. We did a physical verification of appointment letters to ascertain if they bear the signature of the board secretary, the board seal, reference numbers, and dates of employment. And this, I may say, our letters have got salient physical features that will enable us to know whether they are authentic or not. If they're not signed by the Chief Officer of Health or is designate, of course, by way of delegation, we also don't consider that as a very authentic, as an authentic letter. So we noticed that during this process, we also had cases whereby there's somebody with a deployment letter that is dated earlier than the appointment letter. Shared the same with the investigative agencies so that they can also undertake further investigations. Mano jata tije mar board mandiko ji tich e kaunti ma Siaya, mano Migosi Wilfred Nyagudi ka loso kaluwore koda wach manyocha osieko kendo Ramogi TV nyocha opedhonigo e lela nyakwa Ramogi Ajwang'. Physical verification, data capture, semantics kod mamoko etc etc. Wasome ote mag jopiny. Maka Juma, the DCI should rein in mondo mi okonywa gima timore Siaya koni. Felix kawuok Siaya Baro Lengo, mokwongo akwayo ni jogo chulgi pesa mag gisetiyo for 9 months kaachiel gi pesa mane onego bed ni golo for bribe. Then sirikal okaw ne joma ne o preside over ndiko gi e tich hatua. Mae kaka koro wabro konyore e wachni. Siaya dwaro lamo mar adier, wantie ni e Siachwa koni. Ochalo mana dala, dala ng'ato, lakini wekuru nyierowa instead walemuru ne political leaders ma Siaya mondo ochange. Okay. Tim kaka wanene Ansel ma Kongere Masai Konyango. Okay. Kulose uru wach ma Kasipul ni. Oh, contractors bende ywak ni ne gitiyo Homa Bay County pok ochulgi pesa ka koro to nyocha giywak ni gibandho pesa malawo na milion 480 kaber to chulgi anena. MCAs ma Siaya ok nyal wacho gimoro nikech seche mindiko ji e tich gin bende nitie joma gimako badgi ka gitero e tich mondigi kod County Public Service Board. Anonymous owacho kamano. Maka Juma oyawore, oyawore. Olil kendo olil kabisa. County governments ok ti ne jopiny kaka dwarore. Wach mar Siaya no is just a tip of the iceberg of what is happening in very very many counties mekwa ka. Maka Juma mane picha hie joma nobedo affected thothgi ne ogolo pesa. Ne gimiyo ng'a pesa ni? Ng'ama nokwayo gi pesa? Gini chain kolo wanyalo mako ji mang'eny mokalo. DCI nyaka konywa anena mondo omak joma nyocha oneno ka indiko ji tich e yor mibadhi ni. Erokamano ahinya. Joma thagre tijego gibi Migori gi Homa Bay tich ni kuondego weuru wereuru gi gavana ma Siaya no. Okay, nitie weche mamoko ma ji ndiko ka ma ok anyal somo. Aywa gi handbrake matin nyakwa Ramogi Ajwang'. Jogo onego bed ng'ato ndikona ka ni jogo onego bed gi barua mar offer, appointment letter, deployment letter, arrival letter, declaration letter, medical exam form kod bank details form. If anyone claims that he or she bribed for the position, then automatically they are disqualified under canvassing for a position and should also face the law. There must have been an audit report that informed the decision. Mage enablers mag gik matimore maricho si. Nikech penjo mopenjogo to ber ndi. To wan bende wapenjo. Ni dweche 9 ka jogi nie tich maonge gik ma giwachogo. Supervisors. Yes. Nyaka take responsibility. Nikech ng'ato kamana kaka nawacho. Ok inyal kawo Fred Ogweno ni. Tikone ni Fred dhi idhi tigo bei dispensary. To tiyo dweche 9. Asto kiwacho ni Fred nok onego bed kata ichako penjo penjo mang'eny ni barupe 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 gi nodonjo nade. Ng'ama ne supervise Fred ka. Nyiso ni ng'ama supervise Fred go bei dispensary ka e nyoseyudo instruction koa Bondo sub county. Ni Fred biro. Ni Fred biro. Ng'ama ni Bondo sub county cha nyoseyudo instruction kowuok Siaya County headquarters. Ni Fred akelo Bondo kanyo manyna kama disoe. Yes. To ng'ama nie county headquarters cha nyosego mbaka gi ja public service board. Mondo koni wuora ndikna gimoro Fred ni nomiya gimoro ka wapogi mondo watim nade wamanyne kama dwasoe. Emomiyo owacho ni jok ma nyaka kaw responsibility chakore mana gi supervisors mag jogi nikech gin ema gibiro miwa audit trail ma koro ng'ano siko godo kanyo no. Audit trail ma Siaya ni ok en ni barua ni ne fake, barua ni ne genuine. Ah, audit trail en ni ng'ama ne supervise. Okay. Ng'ani nobiro kanade. Timne nyaka orientation. Motime nyaka orientation mokoni chak saa 4 wamadho ka lunch kibanda ni oko kacha idonjo saa 2 iwuok saa 10 ni itimo ne ng'ani orientation ne ang'o Kar dhi oko matin gima duong' ni ni kacha Owe gwinyowa gi kizungu mang'eny ma ketho mowinje TV ka gini siji templates siji akia nang'o data onge Kizungu go we gwinyowa godo. Joka data capture. Mago gik ma wekelo. Mago gik ma wekelo. Bwana Ng'ama ne supervise Fred Usigu Health Center. In ni supervise Fred ka nikone Fred ni in koro shift waketie mar Tuesday to Saturday. Nikete shift ng'ama nokele. Ng'ama nowacho ni Fred obika. Mane kama wachake. To kane in e supervisor ne VOJ tikoni an Fred nayudo barua koa kuom Ken Muga manokona ni Fred biro tarik ma kama kama kodonjo tarwake mondo atim ang'owa amiye tich. Miket muhuri ni received. Received. Gi the respective Hey. date. Exactly. Eh, to Victor, kiwe mano ka je inondiko ji ariyo mondo opur puothe ing'e ni kizungu mang'eny ma ji ketowago kia isomo gi director kia chia mag board go gigo no osetame gi kucho koro bed mos je ondiko ji ariyo e puothe mong'eyo ni puothe ni idhi tiek pure chieng' tich abich oyudo ka puodho ni otiek puro gi tich ariyo nyaka openjre ni to puotha jomage mopure momiyo orumo piyo Piyo kama kama. nikech superintendent mantiere kanyo whoever is in charge Yes. mar Gobei for example ong'e ni en gadi en gi clinical officers ariyo to en gang'wen koro nyaka openj boss ne niya to manye wan ga ji ariyo ni ang'wen mamoko gi to ya kure Hey. nikech shift onego bed ni ng'ato achiel tiyo nyaka saa abiriyo Nikech kata ing'e ni nyaka saa aboro nikech ing'e ni kata staff mobedo seconded gi development partners especially health department ka nyaka gibedo supervised gi ng'ama is in charge of the Ng'ama hospital is in charge of the hospital. Nitiere procedure Yes. Ng'ama is in charge ni koro yudo ka en gi ji auchiel. Donge ochako dogo penje J malo kacha. Yes. Iwinja kata mana karwa ka. Ema koro cameraman odwa betie mang'eny Mang'eny moloyo. Yes. To koro nyaka ang' penje Jen baba. To kawuono wan gi Ji jomoko mang'eny. extra office ka. Kamera ema tin. To ma kamera tin ni jomoko ya kure. To jogi tiyo ga atiya ka kendo gidhi ga ma gikel story to pesa michulo gi ema timo ang'o? Maonge. Bwana, wajoma nigi Bwana wich ok digo bwana. nam duster. Ok wan nyithindo man. Public Service Board ma Siaya gi County Executive ma Health owe tugo gi ji. Gini is very straightforward. Ing'e na bed ni jogi omak bang' dwe achiel to wawacho ni gitiyo tijgi. To jogi otiyo dwe mokwongo, dwe mar ariyo, mar adek, nyaka dweche ochiko. Kochopo kama koro onego bed ni imiyogi Eh. oboke ma mayango gi. Mayango gi ni koro gin e tich to koro ni gin ghost workers. Onge bwana. To yes. Endelea. Abed ni jogi nodonjo to onge asoya mane gigolo. Eh. Tawa wacho ni ah kare jogi nondiko joma ng'eny ka gikia. Kia. To mae iwinjo ni ng'at achiel ogolo 500,000. Ng'at achiel Victor. Ng'e gima ni duong' gima duong' kama omiyo wacho ni DCI, EACC nyaka koro go kambi Siaya giwere kata gi counties mamoko. Ka ok ginyal luoko Masiaya ni, to kare EACC gi DCI gi koro gwethgi oko mondo koro jo Kenya obed ni ging'e nang'o chik onge. Ka Masiaya ni ok ginyal rieyo. Victor, nyaka koro gigo kambi kae nikech mae ema koro olemo miwacho nang'o oliero gi piny giwere machieko ka gidhi nono buge chieko kidhi omo accountants ka maka gibiro timo bang'e Yot malich. ma olemo ma koro oliero mana kama koro gipona pona to gisoyo e jela gipona pona to gisoyo e jela ka ok ginyal mako mae mayomgi gi jok manyocha ng'ato oting'o 500,000 ng'ato ok inyal laumu ng'at manouso puothe kadhi nyiewo tich nyiewo tich ok ochakore sani Sani. Eh. kata mano obila mawinjowa ka e thothgi ong'e ni tijego ne ginyiewo Hey. nitie nyaka county commissioners mawinjowa sani manonyiewo tich chief maru assistant chief kipenje kaka oyudo tije koro wawuondore kare koro wawach tije lela ni ineno ka ang'e ni ang' wabi e wach mar security cha ok wadwa dhiye nyiewo tich ok ochakore kawuono Victor koro miyo ok inyal deyo ng'ama nonyiewo tich ji nyiewo tich nikech lack of transparency nyaka ofis government gi te tich ilando kawuono kata mana tenda gi inyiewo gi machalo nade koro ok anyal laumu ng'ama nonyiewo tich kapok wabire mano to wakwong wang'e ni to tich manyocha onyiewo ni pesa ni nyocha odhi e lwet ng'a Okay. Erokamano. Senior, nyidwa medo wach moro matin. Adwa wacho yes. ni nonro mitimo Siaya en mana nonro mar ji ariyo. Ng'ama nonyiewo tichni owach ni nokawo pesa momiyo ng'a. Yes. To ng'ama ne supervise owachnwa ni ne supervise on instructions kowuok kuom ng'a. Simple. Tibiro ng'e kuma gini nitie. Data capture gere ka template akia ni scientific ma ka kisungu mok kony japiny. Ok konya kaka jasiaya maneno ni mibadhi nitie county to onge gimitime. Omak joma nonyiewo tich mondo Ken kanogolo siling 300,000 to wach ni nomiyo ng'a. To kata kapo ni Ken nomiyo broker to yot ng'eyo broker ni ng'ama notero ne pesa. Bwana technology. Okawo simb broker ero koro gidwa dhi delete messages. To kaka nikech before Ken kelna pesa nyaka bede communications moro mane wabedo godo gi Ken. Yes. Either wagore simu kata oro na message ni an Siaya town ka an e club ma kama kama bi. Kokamano to an e stage Rang'ala ka an gi mtoka marachar namba ma kama bi. Nyaka e nengo. Nyaka e nengo. Bas. To koseyudi broker ni to koro wamanyo broker ni to gi namba jotende ka. To wang'iyo ni to simb Fred ni osegocho ne jomage. Osegocho ne jomage. E kinde mage. Yes. Ineno. To wabiro to wapenji ni VOJ, ing'e Fred? Tibro koni ah Fred ni an akia. To Fred ing'e VOJ tikona an akia tiko kara nowacho ang'e e simu. Kukiaru. Magi investigations ma basic. Ma basic. Good morning kaka okay. Good morning kaka wanene yienauru kik aful nyinga. Okay, wadwa matin nogolo siling 200,000 momiyo MCA moro Siaya County koni ni dhi miye tich ma permanent and pensionable. Ne en gi diploma e weche mag procurement from the University of Nairobi. Oseluwo wachni ma odonjo into depression. Olore e ot the whole day. Wadak ka waluor ni we can lose him. Mae ote ma ng'ato ondiko ka. Mano ote mar ng'ato achiel, Victor. Ing'e ni gima walose motimore Siaya Health Department, ma department achiel. Nitiere department mar agriculture man gi extension officers. Officers. Ma be ndalo moko nonyiew e tingni moko. Mok wang'eyo ni kacha cha to ji adi mosoyie. Wan gi department mar education. Ok wang'eyo ECD. Gi ECD. Ja ECD ni to ok wang'e ni osechiemo kuom joma onego bed ni ndike ECD kama chalo nade ma samoro pok omuoch amuocha. Ineno? Kech mae koro en tung achiel mowuok oko. Ok wang'eyo ni toni nitiere department mamoko Siaya ka machalo nade. Jochok osuru to e kama chielo. Bas, jochok osuru matwe ginene ma jok matwe tol tol e ndara. Tol e ndara gi. Gin be ok wang'e ni tadi mondik ka e. Koro mae ema onego bed mana kaka iwinjo wacho ni EACC onego lo gine onego launch godo tijgi cha. Erokamano. Wasome mamoko. Nyawa masiagi moko ne orito nyaka dispensaries kendo ne gikelo negi nyaka yedhe mondo githiedh godo jopiny. Dispensaries moko nitie mana kod nurse achiel kende. Gin mana gi support staffing mag dispensaries gi. Sani koro gionge. Ma ng'ato moro ote kowuok East Asembo e county ma Siaya. Erokamano ahinya. Wachni en wach ma onego waluw anena. Okay, maka juma adieri biro nyenyore e lela kendo ose mana chako wuok e lela. Ng'ato ka ng'ato biro ting'o msalape kere en owuon. Nyinga en Taras Odhiambo. Waseduogo e Ramogi FM nyakwar Ramogi Ajwang' kane wakawo break matin mar winjo weche manyien e lak saa 3 mano mar okinyi ma kawuono. Magi e moko kuom joma nyocha le mar gologi oko e tich nyocha omako kane loso gi jofwambo gi keyo magwa e county ma Siaya. Winj anena nyakwar Ramogi Ajwang'. My name is Emily Nabwala Anyango. I have been, or I want to believe, I have been an employee of the county government of Siaya from January to this moment. I'm in the health department. I am a clinical officer by profession. So my colleagues hapa nyuma, we are in different sections in the health department, and today it has been a bad day for us. Tulikuwa employed in January. Employment. I work at Ligega Health Center. I've been working there for now this is the 9th month, and I can say that it has been hard. We work, we don't get paid, we have nothing to live for. We were just there. Nobody wants to know how you live. Nobody wants to know why you are not, why you can't miss the job. So the same scrutiny, just the same as the other guys. We've been working hard to lend money just to survive in such harsh situations. Mana kamano nyakwar Ramogi, lit mapok odwarone ka nyithi wegi ma ogo buk ma geno margi mar yudo tich kamoro janyuol be nyoe nigi geno ni kamoro ne ginyalo kata mana ng'udho olaw ne osach nyithindgi to bedo gi e thuolo mag tije dweche 9 orumo kamano. Wach malit ndi Ken, kapok wadhi e wach moro machielo aneno kidwa wacho wach moro ka E video mwaneno no iwinjo ka rawera no wacho ni gisebedo ka gitiyo matek kendo giholo nyaka hola mar mondo mi gine ni gidhi e tich pile ka pile nikech ng'ama dwa ng'eyo gimomiyo ilewo ne tich be onge. Matiende niya, nitiere ng'ama onyisogi ni nyaka to gidonj e tich pile ka pile. Kamano e sine Jay Bonyo wacho cha. Nitie supervisor. Nyaka to gidonj e tich. Ng'ama dwa ng'eyo ni nilewo e tich nikech ionge kade ichopi kata samoro gimichamo onge, onge ng'ama dwa winji, in donj e tich dweche 9. Victor, kapok iloke nikech ang'e ni idwa loke. Victor, puonjo nyathi tek. Iwinjo ka achiel kuom yo mawuoyo kanyo wacho ni en ng'ato en a clinical officer ma either nodhi through KMTC mopuonje mobedie gi geno to kinene to chalo ng'ama miyo kendo chalo ng'ama bende nigi nyathi manyo osebetie ka koro samoro jodalagi omore ni kata chalo nade kata giuso lo gidonjo kamano to yudie gimoro. Kuom thuolo mar dweche 9 we dweche 9 ni kende asoya bende nogolo. Mi winjo ka ng'ato bagowa gi kizungu kae sama pod wan e Kiswahili cha ni ng'ama nogolo asoya bende owach ni nogolo nade. Asoya nogolo kae bende nitiere ot mane odake kech samoro kama otiye ni ok otiye gweng'gi. Nitie kaka nochiemo ka kidhi paro gini to psychological torture kata parruok gi kihondko ma koro ng'ato nwang'o lipot ma kama ni kare en jatich mar nyawawa ma bende jogi yudo. Ing'e ni jogi gin ji, jok ma nyo otiyo kaegi ok gin rombe, gimbe gin dhano. Emomiyo ka ng'ato manyocha okawo pesa gi obede ode kendo okawo tiende oluo e wi mesa kama neno TV kaka jogi wuoye chakre nyaka nyocha gini timre nyaka sani to onge ng'at mosemaki. Kendo dok kama je wachie cha ni kata mana gavana ma Siaya bende pod ok olose wi wachni to entie mok nodhi wuoth. Victor, gavana ma Siaya nigi gavana nyaka sama owuoyo ni pok awinjo ni o resign. Nyaka owuogi e rogo kama entie mondo olose wi wachni ka ok kamano to ng'eyo gini. Iwinja? Jal ma wuoyo kata cha ma ang'o chairman mar public CEO. Yes, CEO gi jok ma wuoye ma e county ma Siaya gi. Jogi gin koro ok onego giwuo sani, sani koro onego giwuo go pinge lwetgi. Eka koro ng'ato ka ng'ato dhi walore kende wacho ni an gini akia, Jay ema nong'eyo. Jay bende ndik dhoge owach gima nong'eyo wachni. Mbaka ma pod gore kia ni ng'ato laumu, kia ni kia ng'ane, kia nogolo asoya, kia ang'o ang'o ang'o. Mane wasewacho mwatieko ni gima koro jo Siaya dwaro en ratiro nikech ka DCI gi EACC ok otiyo gi kes ni to lipot moro amora michako imiyowa mar mibadhi e county giwere godo wawach ni koro wewe ji okwel e county ka chieng' orumo ng'ato ng'ato noyud matin motieko Siaya orum kamano. Wach malich ahinya. Kapok ing'ado dakika achiel, ng'e ni debed ni jogi noluchore modonjo adonja ei tich e yor kuo dok gibiro e mbele kama giwuoyo gi jopiny. Kendo nosemak gi te. Confidence ma giloso godo kanyo go nyisi ni gin emomiyo giwacho ni we want to believe we were employees. Nikech barupe mane gidhi godo te gi nogo muhuri mowach ni accepted, accepted, deployed, arrived on this date momigi. Samoro kata bank details gi test manyiwacho nyaka gitim ka notim. Everything. Mabe gichule. Hey. Emomiyo Siaya ji ariyo en ni nyithindo moloso kagi kapo ni nitie manochulo asoya kaka giwacho giwach ni ne gichulo gi. To maduong' moloyo en ni kaka kijana mowacho ni ne en Ligega no, supervisor ne Ligega kanyo ne en ng'a? To nokete tich nade? To ng'at mane mane onyiso supervisor ne cha mane ogocho ne ni ero waoro Jay biro kanyo. Biro kanyo. Ma bende ka chieng' ma Jay olewo to onyise niya ero waoro Jay biro kawuono olewo e tich. Mana kaka wapenjo ni onge ng'at manyalo dhi kawo keyo ni kama ni ipure. Kiny iwinj ka ng'acho otieko ni keyo kata in kidhi e puodho kanyo dipenji to jachien opuro puotha. Ok dang' imoro amora ni puotha nopur ni chieng' moro kiwacho ni a ng'at mano oyoro na ni to ni iwe puodho kapok oyor. Jachien mano oyoro ni nyaka idhi ipenji ni jachien ni to en jachien moya kanye. Bwana wapenjie penj achiel momiyo akoni ni gir Siaya ni ji nyaka maki. Potugo gi ngima jopiny. Yes. Nyako choko ni en clinical officer. Officer. Bwana ing'e ni clinical officer ok en ng'ato ang'ata, ok oja laboratory, ok en ja pharmacy mapogo yath. Mano ng'ama thietho. Mano laktar. Bwana. En e kada ma en a professional kada e Yes. health sector ka. Ok en ng'ato ang'ata e osiptal. In fact, To most jogi of osebedo the ka hospitals, jotuo ma gisebedo ka gineno jotuo dweche ochiko gi te. Most of Victor kidhi osiptende To wan gi quality assurance officers Yes, e ministry mar health department mar health Department mar Siaya. health. Kidhi kata e sub county osiptal gi te, most of jok maneno Maran jotuo gigi. gin clinical Hey. officers. Officers. Kopogore gi nurses. Yes. To bende gin gi union, donge gin gi union? Gin gi union. Gin gi union. Yes. Koro Kenya National Kenya Union of Clinical Officers nyaka rein in. Bende nyaka donji e wachni. Gi other unions mamoko ma omulo the health fraternity ma Siaya. Ng'ato wachona ka di Public Service Board ma Siaya is a crime scene. It is true. Ooro aora message to kodi Public Service Board ma Siaya is a crime scene. Ging'eyo. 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 Sani to koro gi capture data. En gi keto Gi gibiro Kisumu methodology. mang'eny, gi methodology. Kia gi barua mar ang'o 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 ang'o. Siacha hapa onego bed abeda disbanded. Kata ka nitie county monego bed dissolved. To en Siaya. Nikech kaka iwinjo wachoro ni mae mana department achiel. Achiel. Ok wang'eyo gima timore e department Departments mar modong'. education. Ok wang'eyo gima timore e department mar Mar agriculture. agriculture. Yes. Ok wang'eyo gima timore e department mamoko modong' gi te. Ni to mibadhi ji adi ma bende ondiki. Koro mae ma EACC kech jogi gin joma nitie. Nyithindo mane otiyogi. Jomiluongo to koni "Ah, anto namiyo ng'ani. Kae ok dwarie kizungu mang'eny. Kae bende accountant makia pod idhi om. Kia koka auditor general bie kae. Ah, ah. Onge. Ma en aena ni ikawo akawa ji kama tiket e bwo lori e bwo probox to gidhi giwacho kuma gini noaye gi kuma ogike ma gavana bende tenore gi chien to koro wang'iyo ni gini owuok kure nikech sama gini timore neno ng'ato choko pesa ma kama to yath onge e osiptal. Wach malit ahinya koda Munga Jwang' sama bende mbaka mar dwaro gero log tich gi wach mar just ne wach manyo omako jotich mag kaunti ahinya. None uru wach ni DCI ma en thuolo maru mar puodho nyingu ne adier utiyo e lo jopiny. Ote thoth ka ma pod medo donjo ka kokalo kuom jopiny giwegi ma bende wacho ni ma en mana a tip of the iceberg of what is happening as ahinya ahinya king'iyo county public service boards ma bende wan go e Kenya kama ngima nyakwar Ramogi Ajwang'. Wach malit ahinya wageno ni migepe mawinjore biro mako wachni motegno kaka Ramogi FM gi Ramogi TV wanadhi nyime kod luwo wachni okang' kokang' nyaka giko mare. Mopogore kod mano jatend migawo mochung' ne weche mag arita ma iye Kipchumba Murkomen yande ochako chenro mar wuotho e tung' piny Kenya mangima kod buche moko mobago mar poro wach kanyakla gi jopiny gi jokanyo mamoko mar ng'iyo anena chal mar weche mag arita ma timore e kinde ma bende kaunti ma Nairobi kaendi jopiny ok osebedo gi kwe nikech weche mag ang'enge gi mecho ma ka kod kacha odwa medore mokalo ndi. E kaunti ma Migori Kipchumba Murkomen nyocha nitiere juma mokalo chien kiny igeno biro bedo e kaunti mano ma Homa Bay. E kaunti ma Siaya tarik 17 ka tarik 18 obiro go kambi e kaunti mano ma Kisumu. Jomadongo gini koro ochopo kodwa kama chiegni. En paro maber to kapok wadhi e parono senior wach mar mecho gang'enge gi arita ma Nairobi kaendi osebedo ka kelo chandruok mapek. Ne kaka okil Kamalo kacha nyonegi e fashion maketgi kaka nyoneg Mheshimiwa Ong'ondo Were. Weche mag mecho gaching' gi pala, simbe mag ong'we yamo tinde olokore chiro ok akia ni mae soko huru ma achudhe sani koro wuotho awuotha helu helu kwe onge Nairobi ka. Ang'o manyalo bedo ni kelo magi te? Erokamano VOJ. Apani weche mag arita ahinya te boma ma Nairobi kae nyo ok osedhi maber ahinya. To aparo ni regional county police commandant ma bende en wuod Luo. Magi weche ma koro apani koro osemako matek. Gima apani nyo dwa timore Nairobi ka en ni asebedo kawacho ni siasa ma Nairobi ka ema miyo seche moko giga ainago timore. Ka ji donjo e town to tij mecho ne ti gima gitiyo. To koluong nying gi tiyudo ka gitenore gi josiasa. Ochakore achaka gi ndalo mane ng'anyo nitie e boma ka tiyudo ka ji wuotho awuotha e town gi runge. To giga aga ji. To kata bila madewogi onge. To ka openjogi to gikoni gin gi protect gi gi josiasa mogo. Sama iseketo lwasi machalo kamano no, to koro jomecho bende donjo adonja to mecho mayot. To ka ang' openjgi to gikoni gin gin josiasa mo kama kama, gin gima gitimo en ni girito town. Nikech ne gichako rito town, temo dhi ma koro nyaka nye ok inyal wuotho e town ma Nairobi godhiambo. Nikech ka in gi simbi moro, ka in gi wallet ni moro, ka in gi bag ni moro, ka in ng'ama miyo, to bende nyaka iwenegi. So nikech nyo giyudo power kata teko moro mar wuotho e town timo gima gidwaro, mobilo ok openjogi. Mane ma nyo nyayo gini. To an gi geno ni nyaka nye koro obila kwer to jotend county bende kwer mondo okonegi ni ooyo gigi ok nyal dhi mbele county wa ka, gigi biro dhi rumo. Ka dhi e chuny twak VOJ ma en ni to lwasi mar arita osebedo nade? Ahinya ahinya ter sirikal mar William Ruto nyaka nochak tam mare. Sani koro en higni 3 nikech nochamo muma tarik 13 dwe mar 9, kawuono wan e tarik 15 dwe mar 9, so chalo ni en higni 3. Gisego okang'. To gisego okang' nikech king'iyo weche mag arita kwe VOJ, to ok wanyal ng'iye ang'iya ni bed ni en weche mani onge njore. But wang'iye ni to ji odak nade. Aparo ni king'iyo kuonde mane njore otime newa ahinya ahinya to North Rift ka, kuma ne bandits oloka loka ni gima gidwa timo gitimo sama gidwaro to gi kaka gidware. Mane manokwongo jatend piny William Ruto nochako deal godo mana ka Kithure Kindiki jatend migawo mar arita kwe nineno ka North Rift kanyo ne gidonje matek moorie nyaka jolweny. Sani wan kaka jofwambo adiera makende en ni ng'enyne ok watim timo report mawuok kuro ni jonjore nyo omonjo ji gi gik makamago. Ndalo mokalo kanyo watimo gi mang'eny. Mana pani gisetime maber. Mar ariyo ka gidonjo ineno kane gikawo mane en ogai mar doho. Yes. Justice retired Maraga. Yes. Mane giketo gimoro ni police reforms. Mano owuotho koloso gobila gi jopiny mondiko report nang'o gang'o giri mano onego tim. Adiera makende achiel kuom gino mane giwacho en ni obila nyaka med msara. Nikech kaka gitiyo, gitiyo e yo moro ma samoro bende ok ber ahinya. To misara mane ichulogi bende ne tin. Sa achiel kuom gino mane giwacho en ni obila nonego med msara, mapani nitiere kaka sirikal bende nogore pek sem. Yes. Moyudo omenda moko momed godo obila moko msara. Gima ne gichako giwacho en ni tudruok mar obila gi japiny nyaka ket maber nikech ng'ama dhi kwelo e gweng'wa ang'eyo. Nikech onge jalibamba mabiro donjo e kul mong'e kuma itweye rwedhi, mong'e kuma gwen nitie, to kawo to wuok godo ni nobiro mana gotieno sechego saa 7 to donjo to ng'eyo. Nitie ng'ama nowachone ni kidonjo ka VOJ ka to dhok korachich, gwen e tok jikon, padlock mar gwen ochal kama, kigoye gi nyundo dichiel to wuok. Ng'ato ok wuog sa kwawa noridho mitoka ni biro Kagan, nobiro kwelo. Mana jo Kagan gi motudore godo. To miye information. Koro ne giwacho ni japiny nyaka tudre maber gobila. Emomiyo ineno ka koro gimiluongo ni jukwaa la usalama ni dhi mbele. Nikech ka japiny onge tudruok maber gobila, tibiro yudo ka tij obila bedo ang'o? Matek. Matek. Japiny ema ong'e kama ichwake changa. Obila manitie station kaka koro Lwala Kotiende, kokele manyien ok obi ng'e gweng'. Japiny temo ng'e gweng'. Koro japiny nyaka tudre kode kuma imadhe nyasore, kuma opidhe nyasore. Dala ma ji jokuoe, jopiny wan ema wang'eyo. So ka nitie tudruok maber gobila, to wayudo ka gini information gi obila yudo mayot. Emomiyo gimiluongo ni nyumba kumi sani koro iyude ka dhiye maber. Yes. Akia kata un gwenge u nyumba kumi tie, but wan ta gweng'wa en gino manitie. Magi gore simu to gi compare notes gi chief, assistant chief to gi jaduong' gweng'. Ma pile pile wang'e nang'o gang'o motimore ang'o e kor gweng'. So magi gik maparo ni sirikal ni osetimo matemo konyo arita. Ok inyal geng'o ni koro ni koro ni ji odak gi kwe 100%. Onge. Nikech gima ang'o giri mamiyo gik timbe njore medore? Onge mar tich. En achiel kuomgi. Nikech sama ji onge tich to gimanyo kaka gikonyore. Emomiyo ka iwe daram super drum ni oko gotieno nikech sani koro koth chwe. To dhi oyudo super drum mar 1000 ni. To owuok kode to pie mopuko to kinyne ka en e chiro Rangwe tiuse ausa kuro toyude gimonya timo godo gike moko. Onyiewe godo airtime ne, odhi omadhe godo soda e bath duka osebudho ne soda gi kangumu odhi otime onyiewe nyalawe moro. Ineno nikech onge tich onge kaka oyuto. So onge piny madiwach ni Afrika ka osesolve gimiluongo ni onge mar tich 100%. Emomiyo kata bed ni gigi timore ni nitiere lokruok mosetim kata mana migawo mar obila tibiro yudo ka njore pod nitie. King'iyo maduong' miluongo ni terrorism manyo okwako North Eastern ka bende apani sirikal osetime maber. To gini kiloso kodgi gibiro wacho ni en ni wach ma jopiny chiwo piyo piyo ne obila. Ma kineno ng'ato mok ochal ng'ama niga ka tisemna go simu obila kata jo nyumba kumi tikonegi ni ng'ato to nie gweng'wa ka to owuotho ahinya to ok ochal na jagweng'ni. To piyo piyo obila osebiro kawe tidhi penje penjo tiyudo ni o kara nyo ong'ado boda obiro ka otimo survey mondo gibi gitim ang'o. Nitie matin mwasewinjo ka timore lakini ng'enygi tapani sirikal ni osebedo gi nafas mar nini. Pod ok ber. Pod ok ber. Nitie mang'eny monego tim. To duto en ni japiny nyaka bede opara mambele mar ng'iyo ni to information ma wan go. Ere kaka wamiyo jogo manitiere migawo mar arita kwe mondo giti gi information ni. Marach bende nitie. Nitiere marach ma en obila moko nitie mosedak kuonde mang'eny ma Fred wachoga nobila osebet ramba kacha higni mang'eny ma koro ken giri luonge mana ni Mutiso ni aje. Giseng'iyo. Osekendo nyaka e kor gweng'. En yuorgi. So mago bende nineno ka sirikal nowacho ni going forward obila nyaka kaw mana higni 3 station to timo ang'o? To nikech koro gisekawo higni 3 ageno ni e dweche mabiro mbele ka nyaka higa rum wabro nene kobila mosekawo higni 3 e station ka station otim nade oloki nikech kane gichiwo singo ni gibiro timo mano koro sani e sama idwa nene nikech en higni 3 nyaka ne giwach mano. Erokamano. Governor, Nairobi kaendi sirikal mokalo noketo omenda maromo bilion 15 mar guro wang' dede mane nyalo konyowa e weche mag gayo kendo geng'o njore. To chal ka gima maendi pod ok okonyo kama duong' ahinya. Pod wayalo weche mag midhiero mag njore matimore e Buore City Kameja ka. Kendo nodhiera nyoro ka bang' cha ne onego wakili cha. To iwinjo ka jotelo mag arita kwe nyo wacho ni kama nyo onege ni nyo onge wang' dede. Koro tiende joka bende nong'eyo kama ne gidhi nege nikech ka ong'iyo meko ma nyo otimore mapiyo meko ma nyo otimore mapiyo ka ncha ne oneg jaod bura machon ma Kasipul Ong'ondo Were. Nomak dhano mapiyo bang' ndalo 3 to notiel ji iye. To ma e nikech onge mar wang' dede gi. Victor, en gima tek nikech Kenya notiyo gi pesa mathoth. Omenda mane otigo mane omi kembe mane onego bed ni keto wang' dedego. En omenda mathoth. To adier ne en ni wang' dedego thothgi kata mana mantiere e boma nitiere ma ok ti. Nikech nitiere seche moko miyudo ka nitiere crime moko matimore ma dinyocha bed ni gitiyo to yot mondo mi mak jogo. To ok wadwa dokie mano nikech seche moko ka ng'at maduong' onegi tineno kichapni. To adieri mantiere ni e bombe mang'eny kendo e states mang'eny inego ji pile. Jonjore gi chuo ji gi pala pile. Kisumo ndalo moko awito watna moro mok adwa luongo nyinge kochuo gi pala gokinyi kadhi e tich. To mago gin ikawo gi akawa ni gin gik ma kawaida. Juma mokalo ncha nineno nwaloso ewi weche mag arita kwe ewi kweth momuoch Kisumo. Manyocha nineno bang'e no jatelo mochung' ne obila Kisumo nyocha nowuok molosie kendo Florence Moria bende nyocha olosie wachni. Abala Wange bende nyo otemo losie e wachni kata doko nyicha ne weche moko magalagala odwa wuok e dhoge moko wadwa dokie sani nikech en be odwa chalo gi gino koro pogruok ng'e nitie wach moro ma kowuok e dhogi to pogi gi janjore be koro bedo matek kata koro iwuoyo to janjore be neno ma kuchal koro ok wadwa dhi e kanyo adieri mantiere ni e stede mang'eny ahinya kuonde ma samoro yute tin inegie ji pile ichuoye ji gi pala pile nitiere kuonde ma ng'ato ok nyal wuok saa apar otieno kama saa 11 otieno ke chuno ni nyaka ng'ato ang' wuogi odhi omany tich magi kuonde michuoye ji gi pala pile lakini hatua mikawie bedo matin nikech ing'eyo ni kaka yuto mag dhano dok mapiny to population mar dhano medore king'iyo achiel kuom king'iyo weche mag urbanizations gi ting'iyo gimiluongo ni effect maggi kamoro amora ma dhano obetie mang'eny ma dhungruok mar dhano nitiere Victor njore bende medore mana kaka wawacho ni kit dhano ka kit dhok kikawo ji mang'eny osudore gidonji e boma achiel onge mar tich bedo matin bedo malo aya yuto bende bedo matin koro sama yuto bedo matin onego bed ni sirikal bende up the game ging'eyo ni ka ji ng'eny to onego bed ni kwan obila man kama kama omedie maromo nade koro aparo ni luoruok ma jatend migawo mar arita kwe Kipchumba Murkomen osebedo ka luorore godo en gima ber mokwongo mondo mi ginwang' direct feedback nikech king'iyo to nyo gimiyo dhano thuolo wacho gima nie agoggi nyaka assistant chiefs nyaka jolop ruodhi gi ruodhi nyo loso kendo aparo ni ka gidhi Homa Bay kacha bibi migi thuolo nikech nitiere moko ma ahinya ahinya gima hinyo sekta mar arita kwe ni en mibadhi ang'o momiyo Victor kineno sama jogi pedho awacho pile kama iuse chang'a to ging'eyo ga ang'eya mibiro yudo ka nyaka ng'ama uso chang'ano chiwo ga omenda machopo nyaka ne OCS ng'ama chwako chang'a sani ong'eyo miyudo ga kogik chieng' chiro to OCS osekowo jomoko ariyo adek okalo kanyo kanyo gitiekie king'iyo odhiambo kodhiambo Victor chung' kamoro ibiro neno ka e estede gi nitie kamoro mibiro yudo ka Land Rover mar obila cha tinde giluongo gi nang'o Land Cruiser Land Cruiser ochung' kamoro kanyo godhiambo to obila wuotho ka gichoko gichoko kuonde me Ane Mariam. Bas Mariam e lori. odhiambo saa achiel kama odhiambo saa achiel kama gima wacho ni timore kata kawuono odhiambo dhi timore Ato donge kata dho alfajiri ka Bas. gibire. Gibire. Koro ka gisebiro godhiambo to gigwenyore mana gi jakuo kama be ok ochunogi ochuo mana wang'e kama bacha nitiere miuse ne nyithindo kong'o cha kache mochuo to kosedhi to gine kama kama nyasore no nitie to osebane 500 osechoko madiochieng'no koro gichoka choka to gitieko koro mae omiyo jatend obila thuolo mar yudo gimiluongo ni feedback wach kachiel kachiel maya kuom jopiny nikech mibadhi temo hinyo na ncha nawinjo ka king'iyo achiel kuom gik mawuok kuom jolop ruodhigi giwacho ni challenge maduong' ma gin godo en mibadhi mar obila nikech samoro jalup ruoth osetero lipot mondo obila odhi omak ng'ato ma kama makwele e gweng' ma kama kosemake to bang' ndalo achiel obila ochako weye oduogo koro iyudo kochako oduogo siemo nyaka jalup obila nyaka jalup ruoth ni in ema nyocha ne miyo maka na jakuo aduogo aduogo tiekora kodi koro ka jalup ruoth ema osesiemo in idhano adhana guok gi lawe ni be ang' nidhi iwachi Osiemo ja crown. Nikech gima iwinjo ja iwacho onge gweng' man gi jakuo maya mabor to kata mana jakuo kende kidhi kata mana e gweng' kuonde ma bende ng'we pitipiti ni nitie otieno dho ni ok en gi challenge mar arita but kigo mbaka tibiro koni ni aa En ng'ane announcement. te ma ema mono wanindo ka ng'ane ka ng'ane ma bende kata mana dayo moiro gotieno no luonge gi nyinge nonyango ero koro isebiro Kinyan gi wuoth yewe anindie. yewe anindo nyango kinyan gi wuoth gimimanyo dalana ibiro wacho oluonge gi nyinge mana kaka oluonge gi nyinge no donge nineno nyakach kacha Victor katieko yes to nyis ji mondo ochiw list mar jok makwelo donge jopiny ne ndikogi koro luoro ma jopiny niga godo en niya kadhi awacho ni Victor ema mayowa ka to kiny Victor nikech pesa mane omayowa cha odhi okaw odhi omiyo obila koro Victor duogo tiekore koda koro aparo ni ma en mbaka ma gibiro goyo but feedback ma ginwang'o kuom jopiny ni kik gibed abeda gidhi gindik lipot mar abora ma gibiro miyo jatend piny to gimotimie onge mondo mi ng'e ni to arita kwe nikech kaka dhano medo bedo gi lony manyasani kaka imedo nyuol joma nyien kata joma tindo e kaka challenges mag security gi bende medo. Erokamano. Samoro yore mane itiyogo ndalo cha olokore. Olokore. Jokuoge bende kane biro gi rangach ti ok gibi e rangach. Samoro ti gibiro gi e tok dala. Moko bende nigi drone menyo godo dala chon. Menyo godo dala chon. Moko bende koro kwal yie mbui. Nikech dero mane imuko tinde ji onge dero. To ng'ani nyaka ang' kwali. Dero ni e simu ka emomiyo gi hack simbi gioro ni link tidiyo to gidonjo e simbi to gimayi. Koro ng'ani nyaka ang' kwali mana kaka ineno chon nitiyo gi mbinu mopogore ineno ma koro jo Siaya jo county otiyo godo cha. Gin be koro gi up the game. Mibiro fwenyo ni wang' ni ondiki dweche 9 kare in nyawawa. Koro mae kaka onego goni uwi. Onego goni uwi. Koro mae kaka omiyo ineno challenges gi. Koro feedback ma Murkomen yudo ni aparo ni jowa ma kuonde ma gidhiye odhi ong'og gima chando gi. Ma kata kaka iwinjo wacho no obila moro osebudho e gweng' ma koro en koro otero atera mon e gweng' ma en ema koro lokore oger. Iwinja koro jogweng' ni mochako kawo lowo monyiewo kanyo ma en ema koro ogerie moloyo nikech wende mane e gweng' ka. Koro magi gin gik ma nyaka jopiny go yie mbaka nikech challenges mag security ma jopiny ni godo oganda ong'eyo mok ni Murkomen ema konegi solution. Erokamano ahinya. Wan gi duoko e wi midhiero mamakwa ka wang'iyo weche mag arita. Ken, ka wachako gi malo kaka Omondi, weche mag Nairobi ka ok osebedo mayot ahinya. Eka bang'e koro wadhi e chenro ma waziri nigo mar twak kendo poro wach mar temo nono ni chal mar arita e gwenge mag Kenya ka chalo nade ka obiro donjo e kaunti mano ma Siaya, Homa Bay kanyakla kod kaunti mano ma Kisumu bang' tieko limbe mar jomokalo chien e kaunti ma Kisii kaachiel kod Migori. Waome gi kamoro ni otieno kar saa 4:30, 4:30 ne an e chuny boma ma Nairobi. To gima nomora ni kachung' ambassador kacha to afwenyo ni lokruok otim ahinya e chuny boma sani korka ler mar chuny boma. Nikech king'iyo kata kaka giloso kuonde ma dhano wuothego kamano kamano teyni ka aneno ka nitie kaka omed medogi. To ma oparona ni japiny kogolo duonde oko mong'e ni en kod ting' mar paro ne sirikal tije to samoro tich bedo mayot. Apani nduru ma jofwambo to kod jopiny osebedo ka goyo kaluwore kod rach mar chuny boma en achiel kuom gima osemiyo sirikal koro kawo ting' ahinya to tend kaunti ma Nairobi. Achiel kuom gima nyicha ne ywak ni ne kelo rochruok mar arita ne en bedo ni koro boma ok ochan makare ma nyamburko nyalo chung' achung'a ka moro chung' ka moro chung' ka koro bedo mayot ne jo ang'enge mondo mi omak ng'ato to pusre e ponde kuondego. Mudho mane nitiere kinde dukni e kind udi e apeyni mantie e chuny boma mago gin gik mane rocho arita ma koro iyudo ka samoro thuolo bedo ne jogo ma jonjore mondo mi otim njore kendo orehepi. Ja familia kata nyithindo moko ma samoro onge kod nyalo ma nitie kod dang'ni ma ka kacha chuny boma ne aneno ka sirikal ma Nairobi ne koro kawo okang' kokalo kuom migawo mochung' ne chenro mag alwora mondo omanyne kuonde minyalo tergie kendo king'iyo kang'iyo chuny boma nyoro nayudo ka kendo gitinie moloyo. Samoro odargi otergi e kuonde mamoko ma koro sani dibed ni arita ochako rochore kata samoro odargi otergi e kuonde mowinjore bed ni iketogie mondo mi giyud resruok. Koso golgi kuonde Miluongo maler ni rescue nitiere. centers. Koso golgi kuonde maler nitiere otergi kuonde ma mudho nitiere. Koro Mano nyalo bet. Koro mano be en achiel kuom gima koro nyaka Ni wanon. aparo Jackson Mandago ndalo moko. Kata kinde moko kane Obama biro e Kenya, ne Obama mane biro e Kenya ka mane ne pop koso ne mane nodare nyithindo masedo e chuny boma ne gibiro kelo wich kuot. Kendo ne nduru owuok ahinya ma ji nogoye koko. To gima naneno e chuny boma cha ageno ni mache kaka odhi bedo nyaka e kuonde ma ji odakie. Nikech king'iyo samoro kit mudho matimore e apeyni kisewuok e chuny boma, mudho mandiwa ma kuonde manowinjore bed ni teyni bede. To kata kapok adhi mabor, nyocha ni nyocha kane wawuok e go pichwa mogo e seche mag otieno ka gi kik uketh wachno. Opira mar tielo mogo seche mag otieno gi Fred Ogweno. Mano ja Homa Bay To wuoyo. wakadho but osiptal ma Metropolitan Buruburu kacha. To wafwenyo ni nitiere mudho mok owinjore bed ni bedo kech kacha teyni oriede. To ok giliel. To wawuotho kama to yawuoyi moko chung' kacha ka State House, Kia State House ka kiidho kitwenyo nyocha ok giliel. Kawuono ema naneno ka giliel. Koro ma wawuotho to yawuoyi moko biro ga apiko giting'ore ji ariyo e apiko. To gichung' gipenjo ni to Mesora iko wapi? Mesora ing'e ni nitie mana mbele kacha ma kijende ma gweng' kanya dek bedo kia Mesora. To wigi ojany. To wigi wigi ojany ka gine gine gine. Koro wa kaka waduokogi kaka rawere ma iye, waming'e ni wan wang'e kaka wadak e boma. Tiduokogi mana gi dhogi no. To wafwenyo ni samoro gifwenyo ni jogi to muso lwete gima gin go madang' wakaw kuom gi. To nwachich ni samoro jogi nikech ne gin ji ariyo to bang'e to gichak gikawo ng'at achiel koro giting'ore gin ji adek gidhi. To aparo ni samoro dibed ni ne ok en wan to samoro dine gimayo ng'ama chielo nikech kacha mudho nitie to mudho kowinjore bed ni bedo kacha. To kendo kisudori gi mbele nitie kama teyni nitie kanyo kacha koro piny ber abera to kichopo kar mudho ka tiwinjo ka chich moro nitie. Koro kuonde mag mudho nitiere go osebedo ka chando Nairobi. To mogik e wach Nairobi no, mor nikech gik mosebedo ka timore ahinya to weche mag arita kwe ma pacho ka ma lweny mosebedo e kind obila to kod jopiny osemiyo lokruok obedo e sekta mar obila e wi kaka obila tudore kod jopiny, e wi kaka obila tudore kod jofwambo gi keyo nikech magi samoro bedo e yo ma ginyalo tudore kod jopiny achiel kachiel. Nyicha neno manyocha ni nyicha ne wabedo kod twak gi Philemon Otieno Nyakombo ma en komanda mar sub county ma Nairobi Central. Magi ma kinde mokalo ne ok bed mayot mondo mi bed kod twak ma kamano. Kendo nowacho ni sani oyawo dhoot nono ma kapo ni wadware ni nitie wach mowinjore bed nolero ne jopiny to ikore nyaka biro nyaka e studio. Ma kata sani ang'e noneno chenro. Kata sani oneno chenro. Erokamano. Koro mano nyisi ni lokruok osebedo ma nyaka sekta mar obila ofwenyo ni yawa nyaka to jopiny wuogo kendo winj mbaka ternegi wach to gin bende gichiw wach. Eka koro bedo mayot nikech ifwenyo ni thoth kinde ma nonro timore to obila ok nyal go okang' moro amora kapo ni ok omiye ripot kowuok kuom jopiny man gin joneno. Nikech ng'eny obila thothne chopo ka gimoro osetimore korka imiye neno. King'iyo kata mana kinde mane midhiero mane obedo mar ng'anyo mar Gen Z cha, rawera mane negi miluongo ni Rex Masai ma nyaka wuono buche pod dhi nyime cha. En ka koro report wuok kuom jopiny mane joneno mane oneno. Yes. Ni ne waneno ka gima kama timore, ma kama timore, ma kama timore. Joma ndiko dhogi, mandiko kuong'ruok miluongo ni affidavit, mago te gin joma thothgi ok gin obila nikech obila biro bang'e ka report to ne I mean, ka gima timore no osetimore. Koro mano en okang' makare. Ka nyicha ne wabedo kod midhiero mag masira mag apaya ka, komanda motelo ne chenro mag traffic noloso kodwa kendo mowacho ni mae chal mar wach, mae pek mwaneno, midhiero mar weche mag asoya mag ndara chalo kama, obila nyawo ma korka korgi bende nowacho nokomungo ni adier ka wang'enye to samoro dhano bopokekore opogore. To japiny nigi ting' ma kama, NTSA nigi ting' ma kama, obila nigi ting' ma kama, bedo mayot ne japiny mondo mi ong'e ni akika nyoro samoro obila ahinya to ting'ne mara. Koro kanyo to apani wasego okang'. Kwamedo dhi kamano to apani wadhi bedo makare. To mano bende en ranyisi ma koro ochiw gi jatend migawo mar arita ma pano tang'o ne joga ni pod wanyalo bedo kod tudruok. Aduogo e wach limbe mar Murkomen mar jukwaa la usalama ma osebedo kotimo e gwenge ma koro sani to koro gowo kaluo. Nyocha neno ne ang'iyo report nyoro mar limbe manyicha ne otimo gwenge mag Kirinyaga ka jalup ruoth moro miluongo ni Dickson Kathuri Mugo mano ma Njuki North location ochung' ka wacho ni wuode ne oroch ratiche, ne obambe gi ng'ama dichuo ma jahigni 53, mano higni 5 mokalo. Mano ruoth, ok en ruoth aruotha, ruoth maduong' iluongo ni senior chief. Obamb wuode to ng'ama obamb wuode no nie gweng'e, to ng'ama obamb wuode no ok nyal make nikech otek moloyo nyaka senior chief. Koro wache kacha ka jatend migawo nitiere kacha moywak ni yawa an koro kuma nachomo tama, koro an ma senior chief osebamb wuoda to ja sirikal en ja crown. Kare koro jopiny moko ka dhi bedo nade? Tineno ka chik owuok mana kacha ma nyoro no e nyocha no ema omaki e ng'ano. Koro nyisi ni chopo kama koro kata mana jotelo gi ma otelo ne arita e kor gwenge gi gin be ochopo kama koro obedo negi mapek ma ok ginyal go okang'. To kapo ni ji nyalo poro wach e kimo minyalo por godo wach ma kane waneno ka macha timore cha, to nyisi ni nitie gik mang'eny ma kare inyalo yaw mana samoro nolorore. Nitiere rode moko mathoth minyalo din ma samoro ne ongewore mane samoro jonjore rony godo katimo godo njore kata katimo godo maundu. Koro jopiny ka koro ma kinde ma koro gini ochopo kaluo nyaka to koro ji wuog oko. Fred nowacho gimoro ka, ruodhi morito gwenge, jolup ruodhi morito gwenge Jotend gwenge ma gin jodongo mag gweng' miluongo ni miji kumi. Jogi ni kama tek ahinya nikech gidak gi jonjore gi, gin kuondegi ma gintiere, jogi ni machiegni kodgi, moko nitiere ma wedegi. To koro gima ne gitimo nikech gin be gin ngimagi ni kama rach. Nikech kiny to samoro idhi ketni kata mana sum ichame chiemo, samoro inyalo beti, samoro inyalo wang' mwanduni, inyalo tim gima achiel adek manyalo timoreni. Koro gin bende samoro luoro makogi nikech samoro inyalo kata hiny jogi. Samoro wan ka wan Nairobi kani, samoro ka dang' igole wach moro ka wach matimore e gweng'u ming'e ni wachno to rach. Ting'e ni achijno ang' pod chak duogo dok e gweng'. Dong' samoro in be idak idok tielo ni awa awe awe joma tiyo tijgi oti tijgi. Koro en kinde ma nyaka to jopiny dhi yawo chunygi mawachi ni gweng'wa ka to nitiere kong'o machandowa kata gweng' area ma kamagi gweng' kong'o machandowa kama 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 obila mantiere ka kawo asoya pile ka pile to onge giminyalo tim nikech ruoth osenyor, jalup ruoth osenyor, kapo nodhi ogo report gima timore onge. Erokamano. Koro magi gin gik ma nyaka jopiny wuok oko mondo mi owachi. Arita mosebedo ka chenjo chuny boma machalo Kisumo, Ugis, kinde moko ne wago report ma kama moriwo koda sekta mar boda boda ma bende nyicha aneno ka twak nobedo chien ka e kindgi to kod sekta mar jomatatu ewi ywaruok mosebedo ka nitie. Mago gin maundu moko ma nyaka to koro dhano losie. Ng'in to obila nigi ting' mane, to kweth go kapo ni gin kweth maricho to ting' mane ma koro arita ma kwe nitie godo mondo mi golgi, to kapo ni gin kweth mana mabeyo ma samoro maricho ema odonjo e igi, to ting' mane ma gintie godo mondo mi gichiw ler ne obila mondo kweth maricho maricho madonjo e kweth go gol oko. Erokamano ahinya. Wach mangima mokalo nyakwar Mogajwang', an mana kwayo jopiny mayudore e gwenge mag Nam Lolwe, jowa ma jo Kisumo, jowa ma jo Homa kod jowa ma Siaya. Wach mar rwata rwata moro mawuok e piny Uganda ni bende wuoyeuru nikech yande ripot moro nowuok ni joma nyayo timne ahinya Kisumo kanyo gin mana obila giwegi. Mar ariyo, wach mar chandruok mamako jolupo e Nam Lolwe, sand ma pile ka pile gi kinde ka kinde ma bende isandogi gi jo arita kwe mawuok e pinje maliba ma Tanzania kanyakla kod ma Uganda. Thuolo koro en maru nyakwar Ramogi, wuoguru oko, wachuru wecheu gi waziri. To wageno waziri biro timo kinda mar neno ni wecheu go mowacho okelo duoko makare manyalo kelo geno mondo wadag uru e alwora maonge kod weche mag arita kwe kendo wadag e alwora ma wanyalo timo ohala gi wechewa ma pile ka pile e yo mowinjore. Fred, wach mari mogik sa orumo. Erokamano Victor, agone Nyasaye erokamano wayudo thuolo mar goyie mbaka. Mana gi kama iteneno, tenore gi wach mar limbe mar jatend migawo mar arita ni. Adwa jiwo jowa ni kamoro amora ma jatend migawo mar arita biro dhiye, mondo mi giwuog oko nikech jatend migawo mar arita loso gige yore ariyo. Nitiere gik monyalo handle gi kanyo kaka miwinjo Ken wacho mar jalup kata senior chief mane oroch ratiro mar wuode cha. Eka nitiere moko ma gibiro kawo lipot, ma gibiro loso lipot, ma gibiro miyo jatend piny. Koro ka in gi wach moro mathung'ou e gweng' kanyo, to mae e thuolo. Samoro nitiere gima ok inyal wacho ka jalup ruoth nitiere, kata nitiere gik moko ma kidhere mar kor gweng' timo. Nitiere ma jatend migawo nyalo rakorego kanyo, molos gi kanyo ma kane nitiere samoro station mane udwaro man mabor, monyalo chiwe order tiloso. Mae thuolo ma uwuogi mondo udhi uwach ung'og oko gima nie koru mosebetie kanyo. Koro anyalo jiwo jowa mondo mi kik gibed gi chien. Thuolo ma jatend migawo ma oyudo mar biro ni wuoguru oko mondo ng'at ka ng'ato manyalo yudo thuolo nikech cameras bende nitiere ma samoro moko ni neno bedo recorded to wachako waneno e social media gi. In bende en thuolo ni mar dhi ng'ogo lakini iwachie gima samoro en point manyalo konyo oganda kata ka koro ji wuoye to kiwacha awacha samoro bende gimoro Kik iti gi thuolo marach. Kik iti gi thuolo marach mar bedo samoro aginga mane in godo gi ng'ato. Wachie gimoro ma samoro nyalo konyo piny to ka nitiere mabiro dhi e lipot bende jatend nitiere jok mandiko weche gi te Nyarawila ginene kanyo gibiro kawo pach jogi te mondo mi gitim nade mondo mi wang'i ni tinyalo ber arita e yo machalo nade mondo weche mag arita mwasiko walose kaka wanene kae gi un be koro un gi thuolo ok urit mana nyaka wawachie kaka wanene ka in be koro in gi thuolo koro wachie uru ne waziri kaka wajawacho cha ni wan to mae kama gini hinyowa godo wan be wabiro timo karwa. Erokamano. Erokamano ahinya Ken. Wach mari mogik. Wach mogik en mana ma kama iwinjo ka ne oteneno. An bende ne kwan kwayona nikech arita en gima ber kod ngima oganda. Koro nyaka jopiny chiwre mondo mi gine ni gino ok owegi oko. Ka in ruoth, ka in obila, Ka in OCS, gima chandi e gweng' no mae e sama koro inyalo wache. Koro en mana thuolo ma nyaka to wakawe ting'. To mopogore gi mano, pod wago mos ne familia mar Dalmas Otieno. Ang'e ni ikruok dhi nyime ne chenro mag ik. To ne wawinjo ka ji oseloso ni koko kik bedie. Ok apar ni nitie ng'ama nosewacho ni koko biro bedie. Koro aparo ni josiasa bende kik chak mana elo dho ji kata chak elo dho lweny ka lweny to onge. Ang'e ni ibiro ik Dalmas e yor kwe. Nikech en ng'ama ne wuoyi mane ochung' motegno ahinya korka weche mag ratiro to kod neno ni gik moko otim e yor achana. Erokamano. Senior, wach mari mogik. Uneno kokot ji Siaya. Ji ywak. Gima lit kabisa. To onge. Aneno ka jo lweny Kenya Defence Forces bende olando tije. Tang'e ni sa ma e sama jochumbu koro dwa wuokie. Midwa orne ji messages, tidwa gone ji simo. Gidwa keyo. Kikonegi ni an gi nafas 3 mar tero ji e lweny. 2 to asechiwo to modong' ni ka in gi 400 moro to miya adhi arwak ni nyathi. Akwayo jowa kik gidonjie giga ainago. Gineno gimotimore Siaya. Bro cham pesani to onge tich mibro mi nyathini kata watni no. Were urugo. Erokamano. Idhi adhiya tichomri tir gi gigo midwaro to ka happy ber tibro yudo. Ka happy onge chieng' moro kendo ichak item. Kik igolie pesa. Erokamano. Wach mangima mokalo mana kama Ken Muga noweye gono nyakwara Muga Jwang' juma mokalo chien ka olose kaunti ma Migori. Jatend migawo mochung' ne weche mag arita nowacho ni nitiere kweth moko mag girubi mag jonjore ma itiyogo gi josiasa. Agombo ng'eyo ni waziri sama koro itieko limbe mari kaluo ng'iswa ni josiasa adi misemako ma osebedo ka tiyo gi ojende nyithi ji giwegi e weche mag nyayo timbe mag njore. Ka ok kamano nyakwara Muga Jwang' watieko kaka wanene kendo weche ma wawacho ka gi nitie mamoko maber wabiro luwo ahinya motimore e kaunti ma Siaya. Abiro weyo lwet Cleophas Oluoch madhi bedo gi jagoro maduong' mar KNUT. Mano brother Collins Oyu. Gibiro go mbaka weche mag somo, weche mag somo kaachiel kod weche mamoko bende ma mulo jopuonj mag junior school. Riti ma kawuono ubedo kod odiochieng' maber mopong' kod gweth mar Jehova Nyasaye. Nyinga en Victor Otieno Makajuma. Kona gini brother Collins. Yudo omuom madonjore kod kit ohala ma itimo, pesa ma ichako ohala kata capital, hola mar ng'iewo gige ohala kaka nyamburko, omenda mar okumba, hola mar iwuon e kind mamoko. Yud ber mar omenda ma ichiwo nyaka 10 million ma onge gima itweyo kaka lambun ma ipuodho e yo mapiyo.